Ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo nyinga Sharon Ong'ao. Oyawre nyaka Ramogi Ajwang kamora mora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew maber kendi ikori mar dhi e kari mar ora kawuono en wuok tich machielo ma bende wachopo kae achiel kachiel mar kelo ni chenro mar piny akwai mar mondo mi bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Ajwang kamora mora ma intiere ka chiew okinyi ka okinyi en mana kuom ng'wono mare omiyo waneno odiochieng' machalo kamae kuom ng'wono mare ageno ni mechiwe makare kamora mora ma intiere odiochieng' ma kawuono ka intiere counties mopogore opogore ma kaluo omosino yawre kendo machiegni chenro mar piny kod mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar moke nyaka chango antiere ka kod welo kawuono an ka gi wendo kapok wamose kata nwatungo nega wer dong'in manin ga soli ok chakwa mano wer mane Cleophas na watungo godo wer koro ke ko gwenya kare chakwa chakta an na olo omtapo Pole Joyce waru akini machiegni kinde mathoth dweche na 4 kata kamano wagone Nyasaye erokamano setaya makare nyaka kawuono kendo wantiere kod mor mang'eny ahinya kwachak wariwore e chenro mar penjo mathoth osebedo ka penja kata yorega mag tudruok mag mbui ni Joyce iduogo karango Cleophas gi Sharon osebedo kunyisa ni ji penjo ni duogo karango kata kamano kawuono aseduogo achiel kachiel kendo adwa tayo jeneno magwa e chenro mar piny kaachiel kod mbaka oromo e yo makare machiegni kare dweche ang'wen nyaga rumo ng'ato duogo kapod ong'e dholuo asebedo ka wacho dholuo masebedo ka wacho awuono dhi bagi ok onya baga kata matin iwacho ni wiyi ok nyal wil gi nondi kosewach maber ni nondi ijaluo ing'e kumiaye wiyi ok nyal wi godo kata kamano ambe asemisu kuom thuolo mang'eny uchiew nade Sharon wanocho maber to wadhi mana miele ni e tok tent nikech aneno ko kada kudo wiya ka okinyi makawuono stanza wiwo wilgo kata kamano wasechugo wer moro ka wan moro kini machiegni erokamano wadhi nyime gi chenro donge Cleophas ambe achiew maber adhi makaramor neni kendo an gi mos thagalan akawuoya kachiel kachiel ang' amigi nitie jok mane wacho ni oro ni gimoro jomo wacho ni oro na gimoro pok aloko namba giorang kata giwinji sani gitetoke kacha achiel kuom geno bado osebedo kopenjo ni ng'atimo gazet odiochieng' ma kawuono kata kamano machiegni erokamano achiel makare nyaka Ramogi Ajwang kawuono wapango chenro machalo kama Sharon Ong'ao biro kod weche manyien Joyce donjo kanyo kod gazet warangane kanyo gik matimore e gazet odiochieng' ma kawuono ndi gik mathoth ahinya ma otimore weekend mang'eni Joyce ang' mulane kar ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation kakoro sani gimidarang ka ntie wechego mag choko osuru to Sharon bende odiochieng' makiny tarik 15 e kaunti ma Uasin Gishu romo no mano mar Devolution Conference chakore koro kochakore tiende nang'o gin gik mage magidhi bedo kacha ka girango kendo macha dhi bedo ka hingo higni 10 bende mokwongo chano time kaunti ma Kisumu Devolution Conference mokwongo no kaeto sani koro kirange higni 10 bang'e okenge mage ma oseketi gisebedo gi ber machalo nade mago duto ang'ani ondigi ka iwacho ni ka irango weche mag choko osuru e counties mopogore opogore kaachiel kod ka sirkal mamalo gichalo yo machalo nade to kotudore mana kod wachno mar choko osuru iwacho ni higni 10 koro nyaka ne sirkal maloch gwenge chaka yange e pacho kae counties pok osebedo ka choko osuru kaka dwarore matiende ni kantiere target mosebed kiketo ne counties duto onge county mosebedo ka choko usuru kaka dwarore gino momiyo counties mathoth kinde ka kinde gikwayo pesa kowuok e sirkal mamalo gino mok dware kiwacho ni counties ahinya mago mong'ere kaka Bombe obed mano ma Nairobi Kisumu Mombasa Nakuru wacho ni mago counties monego bed ni choko omenda margi higen kata kamano mano kosebedo katimore wang'eni wasetimore kata mno dochi makawuono mabendo biro bedo kwa luni machiegni bende wang'eni twak biro bedo kachake gwenge mag karomo mar Bomas mane kinde kweth mar Kenya Kwanza gimano mar Azimia ng'eni Joyce gazet mar Daily Nation biro mbulo matin ka bende jatend migawo mochung' weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende koro ochiwo siema ne kweth mar Azimio ne bago ng'any nyalo paro kane giwacho ni ponono ni twak ok bi dhi e yo makare to gibiro bedo ka giduoke ng'anyo kotenore kod weche mamoko bende nwaneno senator mano ma Delaware mane piny mar United States bende noromo gi ogai mar Azimio Raila Odinga bende chano romo gi jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono ahinya mar bero twak e kindegi twak ma kamano nyaka Ramogi Ajwang wageno di biro dhi mbele yo makare mar mondo mi piny Kenya odongre e yo makare gazet bende aneno kawuono kiwacho ni odiochieng' maket kod mano higa mokalo jo Kenya ne rito mar mondo mi jak mane en jakom mar IBC Wafula Chebukati oland jaloch mane koma
mar ten piny Kenya. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' wabro bedo kwa lidho ni nonro mar gazet. Wuok tich ka wuok tich Cleophas nitiere kod paw tuke. Koro kata wadhi bedo kano ni gik mopogore opogore. Pod Arsenal. We nango. Ber. Sharon pod ne diere ng'amo yombo mdhigo. An ng'amo yombo. Weekend ka timbe yombo te. Koro ichungi nga. Chelsea. Wapone oka English Premier League ochako. Wapone kaka chal mbele ka. But wangni season mar tangaza msimamo kawuono. Awache timu support. Awataka kawuono timu support. Waol gi uwi. We wane kaka dhi kesa bonyiso. Ok dhi kaka mano. Beni ber ke koro wakono. To gimani no kanyal bede Manchester to kanyal bede Arsenal nikech unti. Samora digi bedu. Koro ja Chelsea. Okache poka wacho lakini abiane kaka gitugo season. In kare kawuono wa treat kaka ja Chelsea. Kara kamano nyako Ramogi Ajwang' weche thoth ahinya mosebedo kata katimore. To mangwarange weche mag pautuki gin weche moko ang'wen madongo madhibedo kata ka warango. Mokwongo en lit gi kuyo mamako sekta mar adhula pacho kae. Nitie jatugo ma otugo ne Gor Mahia youth chako donjo tugo ne tim maduong'. Odhi ogocho ne Sofapaka. Manyoro ka koro nogocho ne Donholm seniors. Kendo kama ne gintiere kare kacha nong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Nolwar kutugo e alap mathika. Ang'wacha kode ang'wan ka kod jonon weche mag tuke. Bende kama chielo ang'warango ne league ma pacho ka. League ma pacho ka chako gi EPL no chako gi Community Shield. Pacho ka ochako gi FKF Shield. Gor Mahia nogo Kakamega Homeboys penalties. Gondadi ang'wen kuom ariyo mano bang' wuok amodhi achiel kuom achiel. Kachiel koda ka maka matimore pinje ma Ingereza ang'warango EPL. Kama ang'warango kacha ni timbe mathoth ne ugocho modong' gin mana ariyo. Wolves kod Manchester United magocho kono gotieno. Arsenal logo ng'ato, Newcastle odiamo ng'ato kabisa. Chelsea wuok draw. Achiel kod club no mano mar Liverpool. Gima thoth bende mantie karka waborango gi wechego mag tuke ka final mag semi-final mag joma mine World Cup. Bende koro chopo en tarik 16 ka wanane kako dhi bedo mano bang' yweyo mag weekend ni duto. Madhi bedo mane tim mopogore opogore madhi bedo karkacha. Wadhi bedo ne kwa warango ni tim mar Australia magine weg gine jok mobago nyasi tugo no mano mar World Cup. Gidhi rakore kacha ko tim mar England. Achiel kane madhi sudo nyime. Kaka machielo nitiere tim no makoro bende dhi rakore kod Spain. Mano kaka nango kacha Sweden. Achiel kane manyaka bende chope final. Kora achiel nyaka ywag chieng' mano chieng' tich adek. Ka warango gi kaka gidhi bedo kacha ka gitimore. Nyaka Ramogi Ajwang' kod mathoth wadhi bedo go achiel kachiel ka mondo wawinja ne pach jolony wechego mag tuke mabende wadhi bedo kasa achiel nyaka ariyo kaeto bang'e chenro mar kaka wanene ang' chako ni achiel kachiel ibed kod ng'eyo ni ginto ginene yo machalo nade mane nyaka lono mar Ramogi kachiel koda ka RamogiTV Victor Tino maka juma dhi bedo ka kod lange mago mag kaka wanene kaeto bang'e chenro mar mbaka romo dhi bedo kacha kadonjo kind saa 4 nyaka saa 5 shano. Nyako Ramogi Ajwang' chenro mar mbaka romo kinde saa achiel makamano kete mane RamogiTV ka mar mondo mwane achiedh nade ahinya mag kembe marego sukari mabende piny owacho ne ogolo chik mar mondo miloro kata kamano jatend piny bende kinde mosekalo nowacho ni sukari manengo ne yot biro bede pacho kaendi duto te wabiro bedo kwa menyo odiochieng' makawuono ka bende ng'eni odiochieng' makawuono e gwenge mag Nyanza nitiere ng'anyo mano mag jogoeko mabende osebedo ka pidho sukari. Antiere gi achiel kuom jodito mawuok e gwenge mag Nyanza mabira dhi poro godo wach kotende kod nok mar sukari. Dong koro gikete manaka pile yoronwa otela magote machok 3:600 mbui mar Facebook YouTube kaka pile yudo RamogiTV. Itudri koda Nyako Ramogi Ajwang' mbui maga Facebook fan page mara iyuda @Sharon Ong'aw. Nyako Ramogi Ajwang' an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Joyce and X. Tinden X. Koro wacho ni X account mara yuda @JoyceOdur_. Ero kama na ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' tudri koda e Facebook fan page mara yuda kacha Cleophas Oluoch X Twitter @Cleophas Oluoch. Watude kanyaka giko SMS leno osekoni kanya watude 3:600 machiegni nikech ma Enrupe mokongo hoy thundweche. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. We are going to double that money in 4 short years. Looking at the total number of students, even if, and I'm not saying they move,
money would not be a reason for us to stop any student to transfer. Nyakorum jwang dakike na pagadek tok sa pagaru marukinyi kamora mora mintiere machiegni weche manyeno kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwa chakwe ni pinyo wacho oketo thenge omenda maromo siling bilion 19 oketo thenge omenda maromo siling bilion 19.6 mar siro sombo jopuonjre e yor sir e kuonde tiegruok mag mbalariany kod mago mag tije lwedo. Data tije mar Universities Fund Geoffrey Munari okoni maromo jopuonjre 1,485 biro yudo sir e yor hola kod sir ma pinyo wacho tiyo godo. Munari netwa kod jofuambo e boma Naivasha. Judith Omondi mioler. E kinde ma maromo mbalariany 79 kama oting'o manyocha omi puoth jumbe ariyo mokalo Open University of Kenya chano rwako jopuonjre chakdwe mar 9 higani. Duol ma ochung'ne siro jopuonjre e yor omenda Universities Funding dhi nyime kod yudo kwayo mag jopuonjre madwaro sir. Oro kwayo mag hola kod sir e yor scholarship ne jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tiegruok mag tije lwedo rumo tarik 27 mar dweni. Kata kamano nyaka tarik 11 mar dweni maromo jopuonjre 8,200 kende kuma 140,107 manyicha duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok okeyo ne skunde duto ema oseoro kwayo maggi mag hola kod sir mar piny owacho kata scholarship. Juma ma okalo ywak moko ne neno ewi nengo mar somo ni ka ikoni en malo kendo ting' mathoth odwok ne janyuol. Kata kamano jatatije mar Universities Fund Geoffrey Munari okwedo gik makamago ka okoni omenda nitie moromo jopuonjre te mamoko dong'. Munari okoni piny owacho keto thenge bilion 19.6 mar siro jopuonjre mbalariany kod kuonde tiego tije lwedo e yor scholarships. Olero ni negiketo budget mar jopuonjre 155,814 kata kamano 140,107 kende mane oketie kuonde tiegruok. We shall not close until the 140,127 students get in. But we cannot force everyone again to apply. But the position is that we will want to accommodate every student because the funds are available. We worked with 155,000 when budgeting. Looking at the total number of students, even if, and I'm not saying they move, money would not be a reason for us to stop any student to transfer. 1,185 ma oketie mbalariany mag piny owacho biro yudo hola kod sir mag scholarship. 9,662 ma oketie mbalariany mag ji giwegi to biro yudo hola kende. Jopuonjre machano loko mbalariany mag kod kit somo owinjo tiek magi duto kochopo tarik 15 dweni. If you change your program, the money will follow you to where you are going. If you change from Maseno University to Rongo, your scholarship and loan must be transferred from Maseno University and it must go to Rongo. Otherwise, you will not undergo your studies. Mbalariany duto ne omi thuolo mar golo nengo mar kit somo ka somo. Kata kamano okwagi mondo miki gimed nengo mane giseketo e winjruok kod piny owacho. KU is the most expensive medical school at 720. Aga Khan is at 1.445. And people are going there. So where are these people who are going there? So you sell your product to the market decides whether the product is worth taking. Kopogore kod hola mar chulo somo, japuonjre bende nyalo oro kwayo mamoko ma oriwo hola mar omenda maginyalo dhiro go ndalo e school kata upkeep money. Judith Omondi, RamogiTV. Nyakorum gajwang kopogore gi mano eni jatend piny William Ruto olero ni piny Kenya osekano omenda maraheri maromo bilion 350 kuom thuolo mar higni 60. Ruto koro koni gi sani piny owacho oketo maino e tego ochumi kendo kedo kod weche mag hola. Walter Nyambaga nigi mathoth.
E kinde lam mane obagi kanisa mar Faith Evangelistic Ministry kar jot makare ne boma Nairobi, jatend piny William Ruto lero ni piny Kenya osegoyo okang' e weche mag kungo kogolo ranyisi ni kuom higni 60 mosekalo, Kenya osekano maromo bilion 350 omenda mar aheri, gino manyiso ni piny Kenya nyalo chung' kar kende kendo ok nyalo olo gope pinje ma oko. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. Jatend piny omedo siro chik mar osuru motielo ni en yo mabiro tego yuto mar Kenya kendo gino madhi miyo pinje mageto chiwo ola ne Kenya dhi dong' ka neno nyalija. In a very short while, maybe 10-15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. Jatend piny mosebedo ka isoko kuom tiyo kod jo od bura kalo chik mar omenda 2023 kata kamano pod omako chung' motegno ni sirkand Kenya Kwanza ni kod dwaro mar gero ute ma nengogi oyweyo kendo dhi daro jo Kenya modak e ute ma weth. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before. I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. E kweth magazimio osebedo ka keto jatend piny William Ruto reka kalore kod pek mar ngima. Karuto wuon to kone jo Kenya ni mondo de mana nyuok ni mar uchumi biro fungore kendo gonyore kapok odeko. Apart from doing what we must do to feed our nation, and I want to thank our farmers. Farmers are the most patriotic people I have come across. And by the way, you cannot be a farmer if you do not believe in God, because you need tons of faith to be a farmer. And this year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorom gajwang' medruok e nengo modhi nyamburko e chiro mag pinje maoko kama Kenya nyiewogie. Koro kelo luoro ni jo Kenya nyalo medo winjo pek e nyiewo mwandu no jumani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, medruok e nengo mauta koro nyalo rucho yot mane osechako neno kod luar e nengo chiemo dweni. Wuok tich jumani, duol mochung' ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima EPRA biro lando nengo mag modhi nyamburko ma ibiro tigo nyaka dwe mar 9. Nengo mar Brent crude kaachiel kod osuru ma ijuogo e mwanduno ema biro yango nengo mar diesel, petrol kod mauta mar taya. Kata kamano, Brent crude ma Kenya tiyogo e nyiewo modhigo ne ochopo $87.5 kama pok ne ochopo chakore tarik 27 dwe mar 1 higani. E lendo mar dwe mokalo, nengo mar Brent ne $84.1. Okang' manomiyo EPRA duoko mana nengo petrol piny kod otongla 8 kende, ka nengo mar diesel kod mauta mar taya to ne okoloki. Medruok kod chiegni $4 e nengo mar mauta e chiche maoko koro kelo luoro ni petrol masani uso $194 gotongla 6 e boma ma Nairobi, $194 gi Simon Kisumu, Siaya $194 gotongla 8, Homa Bay $195 gotongla 4, ka jo Migori nyiewe $196 gotongla 3, nyalo medo idho jumani. Nengo mwandugo ne oidho pinje maoko bang' jonyiewo medo dwaro maggi mag tiyo kod mauta, ka kembe maloso gi bende ne oduoko piny mauta magi nyayo e thuolo makamano. Medruok e nengo modhi nyamburko dwe mokalo bende ne omedo pek mar dhi wuoth kod 40%, kamano mar teko stima bende oidho kod 40%. Mano kaluwore kod kwan manogol kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Pek mar ngima mane KNBS olando ni noseluar nyaka 7.9 nikech chakruok mar kinde keyo
koro nyalo idho kendo ponono ni nengo mag modhi nyamburko idho, nikech kembe maloso mwandu duto jamedo nengo ka nengo modhi oidho. EPRA bende pod nie nyim doho kuom medo osuru mar VAT ma ijuogo ewi mwandugo, kata bang' doho golo chik ni mondo kik osuru no medi. Gima koro dong' en neno kaka EPRA biro jiwo kata ketho chal mar pek ngima gi lendo ma nyaka gitim kapok ochopo saa 6 mar otieno chieng' wuok tich. Edwin Okoth, RamogiTV, Nairobi. Korom Gajong warito lendo makamano kapar ni duol mochung' ne modhi e pacho ka EPRA jalendo nengo manyiena mago mag modhi chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe. Warito neno ni chakre odiechieng' makiny en nengo mane mar modhi ma bendo biro bedo kwa tiyo godo. Kopogore gi mano, spika e od bura mamalo Moses Wetangula okone josiasa mawuok e duond buche mopogore pacho ka mondo riwre ka gitiyo gi sirikal mamalo e chwalo chenro mag dongruok e kor gwenge mok ging'iyo duond bura mar siasa ma ng'ato wuoke ka okoni mano ema nyalo miyo piny Kenya dhi nyime e yo makare. Wetangula wacho ni tiyo kanyakla achiel e kind josiasa mopogore pacho ka e yo makende ma bende sirikal mano mar Kenya Kwanza biro chwalo godo chenro mag dongruok mane gichiwo ne jopiny e kinde mago mag campaign. Ale Beach nigi mathoth. Spika e od bura mamalo Moses Wetangula mane loso e nyasi mar Solomenda e kanisa kopere matonge ka chud bura ma Suba South ne okone josiasa mawuok e duond buche mopogore pacho ka mondo oriwre kanyakla kaka yor neno ni dongruok ochopo ne jopiny e yo mowinjore. Wetangula wacho ni yiero ne oserumo e pacho ka kendo jo-Kenya ne oseyiero jatend piny Kenya William Ruto mane okoni onego oser lwedo mondo chop singo mag dongruok mane omiyo jopiny e kinde mane otimo campaign. Mimi naomba tu tukienda mbele tuungane. 2013 mimi nilikuwa kwa kodi na Raila Odinga, si mnajua. 1993 jamii yetu wote walipigia Jaramogi kura akiwa kwa Ford na Masinde Muliro. Muliro akakufa kabla ya kura, akakuwa na Wamalwa kijana. 2017 tulikuwa NASA, tulikuwa na Raila Odinga, na uongozi ni kutafuta. Wetangula bende ne osiro lwedo twak madhi nyime kind sirikal kod kweth mar Azimio la Umoja ka okoni mano yo kende ma piny Kenya nyalo dhigo nyime yo makare ma ok siko bago ng'anyo mar kwedo piny owacho. Na jana nimefurahi kusikia Raila akisema hatutakuwa na maandamano tena, lazima Wakenya waongee, and that's what we want. We must talk with each other to each other, not at each other. Kujenga nchi yetu. Jatend migawo ma ochune tudruok Elido Walo ne okone sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto oikore mar chwalo chenro mag dongruok e counties ma Kaluo mana kaka otime gwenge mamoko. Wan gi sirikal moyie konyo jothurwa kae Nyanza kae. Chakre ne wabed gi independence, kawuono sani wan gi sirikal moyie kelo dongruok mar adieri makonyo japiny. Winjo maber. Wan gi sirikal moyie ni kembe mag nienge ka manogo madwaro gore piny ka wakelo investors mondo ket pesa mondo kembe goti. Mano e agenda ma wan godo. Wan ok wadwa timo siasa yetu noserumo, kendo siasa biro kendo 2027 donge. Ka josiasa masiro lwedo jatend piny mano yuoro e kinde nyasi no ne okwayo oganda Luo mondo ti machiegni kod piny owacho mamalo magiwacho ni oikore matiyo kod oganda Luo e chwalo chenro mag dongruok mopogore. The President of the Republic of Kenya must be given an opportunity to work. Donge nikech wang'eyo kata jok ma ywak ni nomagi to gine mane gin gi sirkal, to pod ginyiso wasani ni nomagi. Sani kaka roli kelonwa development o karoli kende odhi loso gi the president mondo omi wabed gi dongruok. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jawadgi ma Suba South Karoli Omondi bende ne osiro lwedo twak madhi nyime kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja ka giwacho ni twak makamano onego time yo makare mariwo Uganda jo Kenya. Most important thing is we must be united as a people, don't we? So those talks which are happening at Boma's speaker, you know us better than these people. You were Baba's principal for over 10 years. You guided us on how to do mandamano and how to stand for rights. Be our voice because you know us.
we want those talks to succeed for the good of the country. Leaders, we must moderate our language and figure out how to unite the country. Today, there are efforts to bring talks in Nairobi. So you are aware? Those talks are supposed to unite Kenya. Alia Beach, RamogiTV, Homa Bay. Nyakor mgajongi report mara Alia Beach ahinya nyako ten record siro dongruok mar piny Kenya bende makilwe giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 28 tok saa 10 mar okinyi. Gisani weka uyu matin nyawadwa Joyce Oduor osekre makare mar keloni nonro mar gazet. Warad kendo chendo mar bakoromo chakra saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Egime jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima waben. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo RamogiTV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta mana e RamogiTV.
Oyawre nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno no okinyi mari dhi mbele e yo makare. Kaka nyawadwa Sharon Ong'aw osekelo ni weche manyien okinyi ma kawuono, antiere kae mar kelo ni nonro mar gazet. Nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wanono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo wadwa mano Eric Okeyo Kizito. Wada kawo thuolo makende mar mondo mi wanon gazet. Walidh mana gik moko matin mantiere gazet mar mondo mi wami siso iwuog oko inyiew gazet manyalo bedo ni omori okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Eric Okeyo Kizito e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Achiew makare Joyce. To gima wuoro ni koyo pod chucha ahinya. Koro ang'eno chucho nikech chalo ka gima odhi rumo. To koro ngene samo odhi no rumo bende mochucho ga malich ahinya. Sani koro oganda wuotho mana ko kwakore moko umore ka gi kacha. To gima ber ni wamany gigo maketo maliet. Mana kaka isewinjo nyako Ramogi Ajwang', Eric Okeyo Kizito osewacho ni many gino maketi maliet. Inyalo madho kahawa ni moro okinyi ma kawuono mar mondo mi gol godo koyo. Kata kamano Kizito, wantiere kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation okinyi ma kawuono. Adwa ni wachaka yanga kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Wang'i ane ni to en wach mane mabende omipeke gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwang'e wach mabende omipeke gazet mar The Standard okinyi ma kawuono en kotudore kod kaka lwet piny Amerika ineno ahinya kotudore kod twak mabende igeno ni biro bedo e kinda jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Kwanyalo mana ng'iyo kanyo, wantiere kanyo kod senator ma pinyno mar Delaware, mano senator ma Delaware e pinyno mar Amerika, mano Chris Kun. Nyaka sani entiere pacho kae mar mondo mi oket twak makare e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya mano Raila Odinga. Noromo gi Raila Odinga odiochieng' ma kawuono igeno no biro twaka kod jatend piny William Ruto. Mane wach mabenda neno ka The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Iparo nang'o miyo The Standard omiyo wach ma kama indi pek Kizito? Joyce, wach ma kama omi pek nikech adier kindegi wan kod twak mageno dhi chakre odiochieng' ma kawuono. En twak mabiro tok ka piny Kenya kokadho kuom kweth maketo piny wacho tesre nosebedo kobago ng'anyo pacho kae kalure kod mano magiwacho ni ngima matek ma omako jopiny, weche matendre kod yiero manokadho maniwacho ni kotimre yo makare. Koro seche mochopogo twak nitiere madhi nyime. To twak madhi nyime ni koro senator no biro mabende Raila Odinga kokadho kuom Twitter mare nyowacho kanyo no mor mar romo kod senator ni manyo gi kuodho weche mamigi kuodho bende nyoko yang ne jopiny mabende odiochieng' ma kawuono senator no igeno ni dhi rado kod jatend piny Kenya William Ruto. Koro romo makamae kata iwacho nang'o, piny mar Amerika lwete nitie wach nikech piny mar Kenya en achiel kuom pinjego mantie Afrika kae maging'iyo gi wengegi duto kalure kod weche mag siasa kod weche mag dongruok, nikech kata weche mag ohala piny Kenya chalo kaka chiro margi, weche mag dongruok maka gi kacha duto ging'iyo kech piny mar Kenya en pinyno ma ekonomi mare ni malo kipimo kod pinje mag Nigeria, South Africa, kanyo bende nyakwani maparo ni onya bedo namba 4 kata 6 kanyo e. To kopogore kod mano Kizito, wach ma kamana neno komi peke it gazet mar 4, angwa ng'iye matute it gazet mar 4. Kwang'iyo bathe kanyo, wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono en kaluore kod romo mar governors kata devolution conference ma bende biro chakore ayanga odiochieng' makiny mano e boma ma Eldoret e county ma Uasin Gishu. Ka bende wach ma bende waneno komi pek kanyo en kaluore ni higni 10 nyaka sirikal mar tend loch gwenge ne donje pacho kae, nyaka sani counties poko chopo kwano omenda monego bed ni gichoko, mano kotudore kod wechego mag usuru. Anno ka gazet ni mar The Standard bende oketo kanyo yo makare ka bende gipimo ka ing'iyo hik omenda mopogore kanyo, omenda ma counties osebedo ka choko. Kata kamano wach ma kamano bende angwa ng'i ka wadhi mbele. Adwa ni wachak kod wach mantiere it gazet mar 4, mano mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. It gazet mar 4 en kotudore kod wechego mago mag twak ma bende nyaka sani koro senator mar Delaware ma pinyno mar Amerika, senator ma Delaware pinyno mar Amerika Chris Kun koro sani nitiere pacho kae mar mondo mi oket twak obed makare e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Nyaka sani mana kaka iseneno, waseng'eyo ni Chris Kun nosebiro e pacho kae ahinya to higa mokalo tok yiero. Nyaka sani koro oduoge pacho ka mar mondo mi omed keto twak makare. To ken kende bende nwaneno ka ker kata jatend piny ma Nigeria machon mano Basanjo bende nosebiro e pacho kae mar mondo mi otem keto twak makare obede pacho kae mondo piny Kenya kik bed kod tungni moro amora. Piny mar Amerika dwano ne ni piny mar Kenya ni kod kwe.
piny mar Kenya obed koni onge kod chochni makagi kacha ni magi chochni marocho weche mag ohala weche mag dongruok makagi kacha ma en senator mawuok bende kama jatend piny mar Amerika wuoke mane gweng kuma Joe Biden wuoke koro nyalo bedo ni seche moko noore ni dhiane kuro item jiwo jogi mar weche mag twagi mondo dhiane makare koro biro mare ni kod mbi e twak madhi nyime ni nikech ne gikuotho kaka no wacho kanyo ni gigo mane gikuotho kod jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga ok oyangore to Raila no wacho nang'o mor kod romo gi jago ni ma weche ma giwacho noneno kobedo kare koro jatend piny Kenya bodhi loso godo koro weche madhi wacho ojiwo mana twak nikech twak oganda dwaro twak madhi kelo resruok e pacho kae nikech weche mag ng'anyo bende neno ka koro iwacho ni giduogo ka giduogo to ng'anyo osebedo ka ketho gik mang'eny e pacho kae to bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere komiti ma bende noselosi mano mar Azimio la Umoja kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza ma bende biro bedo ka gine magi bedo ogala manyime mar tayo twaka maket kod magi kata kamano waneno ka pinyno mar Amerika nyaka sani oro senator margi mar mondo obie pacho kae en okang' makare kaluwore ni onyiso keto tudruok makare ma piny Kenya podi gombo bedo godo ahinya kod pinyno mar Amerika. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo wach ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang inyalo yude it gazeta mar 4 ka bende waneno kanyo ka jatend migawo ma bende ochung' ne tudruok mag pinje maoko man Alfred Mutua en korka kore no wacho ni Chris Coons kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga gin osiepe maka Chris Coons kinde ka kinde kobire pacho kae to kokos ma ok omoso kata ok oromo kod ogai mar Azimio Raila Odinga kata kamano wageno ni weche makamago biro nyayo kwe e pacho kae Adon wadhi piyo kwadhi it gazeta mar 5 mano mar gazedni mar The Standard it gazeta mar 5 adwa ni wang'iyane wach makamae mabende ang'eyo ni in korka kori Kizito isebedo ki iwinjo wach makamae en kaluwore kod jopuonjre moko manyaka sani koro nitiere jopuonjre moko manyaka sani koro gibiro dhi sombgi kata gibiro dhi mbele kod timo sombgi e pinyno mar Finland magi gin jopuonjre mawuok e kaunti no ma Uasin Gishu ma en tok tungni makoni kod kocha ma bende nosewuok nyaka sani koro nitiere jopuonjre 40 ma bende osepuodh visa margi mar mondo mi gidhi gisome pinyno mar Finland wach ma kama neno ka nitiere rawera moro ma bende nowuok oko ka bende nokwedo wach marach mane giwacho ni no okawo pesa kuomgi to nyaka sani osebedo kuom thuolo malach kapok gidhi e pinyno mar Finland mar mondo mi giyud somo margi Joyce ma wach ma bende koro osekelo midhiero e kaunti mar Uasin Gishu kucho ka koro gavana machon ma bende sani en senator mandago nokete e tago maliet gi jogo mano choko omenda kuomgi ne en milionde modhuro mane gendo nitie ne gidhi e piny mar Finland kane gidhi somo to ma no ka osekawo kinde mar arieya kapok gidhi kuro mama koro omiyo gi chuny mojony ni to bedo nade makoro kaniwinjo kata ka senator no ne wuok kanyo ni ayie kodu udwano duknu pesa to gilak seche gi pesa ni ok nyalre duoknu nekech wacho ni nitiere kweth ma ni chano ni dhi machiegni maparo ni gin 40 makoro sani visa magi oselosi ma dhi e piny mar Finland ma igeno ni gidhi chako somo margi dwe mabiro koro nowacho ni moko kuom pesa gi dhi tiyo kod kweth madhini moiso nang'o jomoko manosechok pesa kuomgi kae gin pod gidhi medo bedo ka girito koro en wach kanyo ma kata duol makedo kod mibadhi kanyo timo nonro e wi wach omenda no miwacho ni nende kaka weche nokotimre ka makare to ne en chenro maber ne en chenro mar chwalo nyithindo dhi osom kucho obed kod rieko maka gi kacha giyud gima giting'o bwongo gi yudgo tije maka gi kacha mondo mi okonygi kata kamano kata obedo ni nitiere jopuonjre moko ma bende oseyudo visa margi kata oboke mag wuoth ma yienegi dhi e piny Finland giwacho ni ok gimor ahinya kaluwore ni nitiere jowetegi ma bende nyaka sani pok oyudo kata thuolo kata visas mag dhi e pinyno mar Finland mar mondo mi gidhi mbele kod somo nitiere rawera ma bende nowuok oko ahinya ka kwedo wachno ka bende nyaka sani koro giwacho ni nyalo mana ng'eyo wach ma bende ondik kanyo gi rangi makwar kanyo gima ni nyaka sani koro gitemo mar mondo mi giyud gino manyalo konyogi mano wanyalo wacho ni gima kony manyalo siko mar mondo mi jowetegi ma ponono bende dwa gombo dhi e pinyno mar Finland mar mondo mi gisomi gin bende ponono kik gikale achiedh nade mang'eny machalo kod mago ma bende ne gikale kata kamano kwa were kod wach ma kamano Kizito adwa ni wadhi e wach mantiere it gazeta mar 6 mano mar gazedni mar The Standard
It gazet mar auchiel mar gazedni mar The Standard mana kaka wasewacho romo mar governors mano devolution conference chako ayanga e boma ma Eldoret e county ma Uasin odiochieng' makiny. Kata kamano counties magwa pod waseneno ka nitiere kod achiedh nade mathoth. Nyaka sani koro kwang'iyo wach mabende omipeke gazedni mar The Standard kae. Wang'iyo nyaka sani counties nyaka sani koro podi ginyagore kod wachno mar choko usuru. Higni 10 koro nyaka sirikal mar loch gwenge ne chaki ayanga e pacho kae. Nyaka sani iwacho ni onge county moro amora e pacho ka mabende osechopo target margi kata kwan mar omenda mabende oketnegi monego bed ni gichoko e hik omenda moro amora e pacho kae. Wach ma kama Kizito king'iyo korka kori koth nochako goyo counties gi kanye. Joyce, ma wach makoro nyiso ni counties gi ok ochung' makare mar mondo mi gilos omenda margi mar tayo tijegi. Ka koro ineno kanyo kako kete ni higa mar 2014 nyaka 15 county nochoko mana bilion 33 to nonego bed ni gichoko bilion 50 ma kanyo gin kod rem mathoth. Kano chopo 2018 nyaka 2019 gichoko mana bilion 40 to nonego mano mana atamalo 64 mar omenda monego bed ni gichoko. Koro nyiso ni nango county government gin gi siko mana ka koro gingoto wang'gi national government mar mondo mi giyud pesa ma gitiyo godo. Ma momiyo ka county government yudo ka bedo negi matek mar chulo bills megi. Koro gin gi gope mathoth kuom jogo mamiyo gi gik mopogore opogore, jogo machwalo negi tije kanyo, chulo jotije, chulo jopuonj mag ECD ka gi kacha bedo negi matek. To Joyce, kaka koro counties mekwa makaluo nego giketo kengo makare mag yudo mwandu nikech counties makaluo nitiere pur, weche mag pur gi koka to jiw to dhi kelo negi pesa. Counties kaka makaluogi oket manyi lope kamoko to gilos irrigations. Kata kidhi Kisumu kacha wan gi irrigations mag michele, Omabegi kucho wan kod ma niang' michele ka gi kacha. Koro counties makaluo te nyalo loso pesa. Koro tend counties ojiw omed mana keto weche okengego makare mar loso pesa. Pesa nyalo losre e counties makaluo kacha cha. Kaluwore kod Ken Gichinga mabende en chief economist mano mar Mentori Economics. Nyaka sani wacho ni omenda mabende counties osebedo ka choko tin matamra gino ka bende wang'eyo mano e dwe mano mar Mei bende counties no buogo mar juang'o tijegi kaluwore kod nok mar omenda. To bende kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo kaluwore kod Gichingi, kaluwore kod gazedni mar The Standard. Gichingi wacho ni nitiere counties mabende wanyalo wacho ni gin kaka bombe. Wantiere kod county no ma Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu ka achiel kod mano mar Eldoret. Mago gin achiel kuom counties manyaka sani onego bed ni ok giyud omenda moro amora kowuok e sirikal mamalo. Ka bende wacho ni kaluwore kod nonro mabende gisetim mana kaka isewacho ni counties koro onego bed ni ponono gi riekore kata governors riekore manyo yore ma ginyalo choko godo omenda. Mago moko kuom counties manyaka sani wach ni ok onego bed ni kwayo pesa moro amora kowuok e sirikal mamalo. Kata kamano ang'eni magi achiel kuom weche mabende ibiro go mbaka kata ibiro twage ahinya to e romo mar governors kata devolution conference mabende chakore ayanga odiochieng' makinye county ma Uasin Gishu. Joyce, yudo ka counties government gi thoth giro mana ko ywa tole ndara ni gijugo mtokni makadho. Ndalo moko county moro nawinjo ni da jugo nyaka gwen ni gi gwen adi. Mano kore wuothe boma ka boma kipenjo ji ni gi gwen adi. Kore mane nwa penjre to ma dhi bedo nade. Ida dhi dala ka dala dangi ni gwen adi tijugo gi kar gwen main godo. Koro giket mano kenge makare mag yudo pesa. Pesa nyalo yudore. Weche mag pur, weche mag tiyo kod mwandu mantie lo mantie counties makuru. Koro ka gitude kod piny mawach mamalo giyud license mar golo mwandu ko giti godo. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo nyakwana Ramogi mana kaka seng'isi kochakore ayanga odiochieng' makiny romo mano mar 8 mano mar devolution conference biro bedo ka chakore ayanga e county ma Uasin Gishu. Warito neno ni gin weche mage mabende governors biro goe mbaka ahinya kotudore kod bero chal mag counties magwa. Adwa ni wadhi e it gazet mar 8 mano mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 8 kae Kizita no ka en kotudore kod wechego mag sukari e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni bech sukari oidho matamra gi nono. Nyaka sani koro sirikal ma pacho kae sani koro wacho ni nyaka sani giyie ni nitiere sukari moko mosedonje pacho kae makata gin giwegi gikia ni sukari makamago odonjo nade. Gin sukari mabende nyaka sani giwacho ni kaluwore kod kata rang'eny margi ponono rang'eny margi ok nie yono makare nyalo kelo midhiero makoni kod kocha ahinya ne ngima dhano. Joyce nyaparo chien kanyo wach mar sukar ni. Ng'eni sukar en gima mile dhoko mit to koro kaka wach ne wachre sani nere no kech. Ni neno ka jago moro no mak mano teredo
iwacho ni sukari man kod kwiri, sukari ma ndalo ne ni piny, nodonje chiro, moko noyudo ka ongware kucho, moko nodhi Isiri. Koro iwacho ni okere pacho ka, okere chiro ma kata piny owacho ok nyal manyo gi mayud ni to gin kuonde mag. Maiso nang'o? Japiny koro nenre ni tiyo kod sukari ma kamagi. Koro Joyce, gila seche gi bech sukari ni malo. Ang'o mi en malo? En malo nikech kembe ma pacho ka bende koro iwacho nang'o ok nyal loso sukari nikech nok mar tiang'. Nok mar tiang' biro nang'o ni jopiny ojwang'o pur mar tiang' nikech piny owacho ok sirgi. Koro weche ma kamagi mano koting'o kod chudo mane ichulo gi moleo nomiyo gijwang'o wach ma kamae. Koro wach mar sukari ni okelo midhiero kae. Koro sani kaka sukari gimno ma milimili sani koro keche dhok kaluwore kod bei be ni malo omedo mana idho. Sani koro ji nyalo madho, kimadho kata chai timadho chai dubia kata nyuka imadho dubia, sukari weyo chien. Kosi ni time nang'o? Sani koro nyaka nyithindo madhogi milimili sani koro puonje madho nyuka pi. Kata kamano nyuka mobudi. Mana kaka wasewacho ni nyaka sani bende sirikal koro wacho ni ponono mbeko chike ma bende yande oket mag ng'iyo rang'iny mag sukari, wantiere kod tong'o mopogore opogore, mago ma bende wacho kanyo ni gin porous borders, kaachiel kod jogo ma onego bed ni ng'iyo kit rang'iny mar sukari mabiro e pacho kae, jogo ma nyaka sani giseyo ahinya ahinya kuom biro mar sukari ma ponono nengo ne ni malo ahinya. Ka bende kwanyalo ng'iyo piny kanyo nyaka sani wach ni sukari mano mar kilo 2 ma yande inyiewo e nengo mar shillings 200, nyaka sani koro jomoko nyiewe e nengo mar shillings 500. Mano sukari kilo 2, matiende ni kata ka in gi 1,000 Kizito, kidhi e supermarket kacha inyamana kawo sukari kilo 4 kende to omenda ma kamano rumo. 4 kende. To chon 1,000 no kete de miting'o sukari turu. Mago jo black, maga chudhe momako sekta mar sukari mafuanda. Gin nueng'o to japiny to hinyore. Ni bende jogo madwaro ni pur mar sukari othirne piny ka mondo gin gimed mana yudo kaka gigolo oko mar mondo mi giyuti. Mano kaka japiny bende en owacho. Kata kamano kotudore kod wachno mar sukari bende manyawadwa Sharon Ong'aw biro goye mbaka kango chopo kanyo e chenro mar mbako romo saa 4 nyaka saa 5 mar okinyi. Adwa ni wang'i ane wach mantiere it gazet mar 10, mano mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. It gazet mar 10 mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono kwanyalo mana ng'iye kae kaka okete e yo makare. Iwacho ni higa achiel koro nyaka sani koro bottom tier, nyaka sani koro jogo mantiere piny giwinjo liet ma bende nitiere e bottom up economic model mano mar jatend piny William Ruto. Jatend piny William Ruto e kinde mag kisera mar ombulu mage ne osingo mar jiwo hustlers, ne osingo mar jiwo jogo mantiere piny. Nyaka sani koro jogo mantiere piny ema koro hinyore matamra gi nono. To mana ka nyalo ng'iyo kaka gazedni mar The Standard ondike ni odiochieng' machalo kod mai, mano higa mokalo, higa mar 2022, mano tok jo Kenya kano sedhi e debe chieng' tarik 9 dwe mar 8 kano sechopo ndalo moko. Kawuono tarik 14, tarik 15 jo Kenya ne rito mar mondo mi oland jaloch e kom mar tend piny Kenya. William Ruto nolocho. Nitiere singo moko mane osingo ne jo Kenya. Nyaka sani singo moko sechopo kare, moko podi. Singo mabende no ka osewach kae, wanyalo wacho ni mana mano mar Hustler Fund mabende no wach ni biro jiwo johala matindo. Mano kende manyaka sani wanyalo wacho ni noseketi. Kata kamani wacho kae ni nitiere gik moko manyaka sani koro miyo ngima oridore matamra gi nono. Joyce, nwadhi yiero higa mokalo. To kano chopo tarik 14 kaka kawuono, oganda ne rito. Gisiso. Ne rito gisiso. Ma jogo mane sirasi mi wacho ni Daklande, Chebukati ni kanye, Daklande gini, jogo ma bende ne siro Kenya Kwanza Ruto, to Daklande, koro Daklande ni en kamora mora, moganda chokre kweth makagi ka ni rito lendo. Jogo mane koro siro Kenya Kwanza ne nigi geno, nikech singo mano migine thoth, mano mane ni ne dhi bero ngimagi, mane dhi jiwo ting'o gi malo, mano koting'o weche mago oeli, jogo matimo oeli mathindo, ne omi singo kanyo ni ohandgi dhi ting' malo, to koro samo chopo ni, iwacho ni hustlers, mago jok modak e ngima piny, jogo magwonyre kod pado, sani koro gimedo mana gwonyre kod pado nikech ngima oidho. Weche mag modhi, mago gik monego bed ni bero ngima jopiny ma koting'o wuodhe ka gi kacha, modhi sano dhi malo, mabech wuoth omedore kanyo, nengo mag gik moko medore, koro hustlers winjo matek. Weche thoth ka modiyo hustler mafuanda, weche mag kaka NSSF juogo ka, magi gima ne hustlers nokong'eyo, to ka koro telo ne slosi, koro koni koro to nyaka umeda juogo magi. Weche mag juogo mag gedo madhi e udi gi hustlers opo maka weche gi obiro koro nyaka juogo. Koro gik moko nitie ka modonjo mang'eny ma hustler konto to kara ne chal mana kamae. Koro hustlers omedo mana buok, hustler poni piny, hustler pod neno ka koro idegi kirieko, ngima tek ma koro akia ni dhi bedo nade, odhi kawo higa achiel nyaka ne yiero timre.
koro aslas nonego beni kuom ndalo gik moko nosedok piny to gik moko koro ni mamalo. To kata kamano kwa ng'iyo kaka gazedni mar The Standard bende okete kanyo yo makare Kiziti wacho ni higa achiel koro mar bottom up economic model kwa nyalo mana ng'iyo kaka giketo kwa ng'iyo malo kanyo chak kanyo kod dollar fluctuation over the last 6 months kaka dollar osebedo kalokore pacho kae kwa ng'iyo wachago chak kanyo kod dwe mar achiel nyaka dwe mar auchiel kwa ng'iyo kanyo osebedo koidho matiende ni ngima jo Kenya nitiere kama tek. Wang'iyo nengo mar modhi e pacho kae. Wang'iyo kanyo nengo mar super petrol, diesel kachiel kod kerosene. Wang'iyo ni jatend piny William Ruto mane koko donje telo ne ogolo subsidy mabende noket ne super petrol. Gino mabende nomiyo jo Kenya oywak ahinya. Nyaka sani bende nosegol subsidy mar diesel kachiel kod kerosene. Kwang'iyo nengo go, kwang'iyo dwe mar achiel nyaka dwe mar auchiel. Nengo go duto omedore. Matiende ni bottom up economic model ni akeni kotiyo kose jo Kenya podi obeda gi kwe kalure ni sirikal to tiyo podi wadong kod higni mamoko. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni higa achiel kende moserumo, higni 4 podi odong. Koro kende gi nyabedo gi geno to be wacho ni gimo gen jabare. Weche mag dola kako medo rochre ni ngeni koro medo gik moko bedo matek kata jogo masomo e pinje maoko matiyo kod dola yudo ka gitiyo kod omenda mang'eny. Jogo magolo mwandu e pinje maoko makele pacho kae tiyo kod omenda mang'eny. Sani mafuta nosedhi 16% koro en kanyo. Koro geno nitiere ngeni ngima ka osebet kanyo koro en mana nango japinye mongi mana kaka nyalo bedo motegno e kinde gi japiny wacho ni med tiyo kanda nikech ngima ka osechopeni kanye mentiere obro medo mana kosongo nikech kinde machon ka mogo ni nyiew $40 nwaneno ni tek inyiso nango ni obro dok piny dong puru kino kuma koro chopeni kanye mentiere bonge gimoro no bro dok piny koro japiny omed mana tiyo kanda. Kizito kata kamano weche makamago podi wanyalo wacho ni sirikal to podi tiyo nitiere gik ma jo Kenya osenena inya to mano mar Hustler Fund kachiel kod mano mar mbolea mabende ne omi jopur nengo moyweyo mage moko kuom weche mabende nyaka sani wanyalo wacho ni kata moko kuom singo mabende wanyalo wacho ni sirikal mar Kenya Kwanza osechopo ne jo Kenya higa achiel koro nyaka ne gidonje telo. Adwani watie gazedni mar The Standard kod machinglo mantiere it gazet mar 12. Kwang'iyo machinglo makamano Kizita akia in koro kakori machinglo makamae akia ni nene kochalo nade waneno ka nitiere ng'ato kanyo orwako law mano mar majan kachiel kod karatong to tinga agulu maduong' to ndik kanyo ni National Government Revenue Collection emondike agulu no to nitiere kanyo kod County Government mabende ochalo miyo moro to ochalo ni nitiere gimoro moywayo kowuok e agulu no mano seke aparise no kume madhe busa to kose madh busa kanto na agulu moro ka dhano luore gi seke mano bet koni gi ywaye kore no ka county government ochuodho ga agulu no gi seke seke ne ogolo mathin to piny owacho mamalo eto lunga agulu keto dhoge manyiso no ywayo mang'eny koro kineno kata iye kako gol kanyo nyodhre oyware kanyo nikech oywa pesa mathoth nitie kuome to county government oywa mana mathin gi seke koro mano miwacho na county government seche gi nonego bed ni koro kalure kaka kit nweng'o mar piny nonego bed ni omenda ne imedo migi to koro pod imiyogi mana mathin ino kaka ja county government en odwer kanyo odhero to ja national government omera yodhire kanyo ne kaka romo omera olungo mana agulu to ng'ato to yomana gi seke mathin. Kizito mitanitiere wach mabende omako wang'e gazedni mar The Standard kwa loro wechego mag tuke bende naneno kanyo ka nitiere tukego mag skunde bende nyaka sani wacho ni tuke makamago ponono okelo geno moro ahinya ne sectors mabende nosejwang'e wach momako wang'e gazedni mar The Standard mar mondo mi wamul Daily Nation mana mapiyo piyo ni kwadhi it mar gazet mar Standard ni kara dek kanyo en koro wacho ni midhiero momako ganda e gwenge mag Mandera magi kalore kod rochruok mag arita kwe kuro koro wacho ni jogo mok gin jokono mantie kuro koro bedo negi matek mar wuok e gwengegi mar mondo midhi e gwengegi gi tudre kod jodala gi osiepegi kanyo ma iwacho nango ka piny owacho no chungo wuodhe makamago ma kalure kod monj mani monjo godo nyamburko mawuok e gwengego mago kod kweth mar Al-Shabab kanyo koro wacho ni mar mondo mi giwuog e gwengego ka gidhi e gwengegi giyudo ka tek nikech mano dwaro ni mondo iti kod ndege to ndege beche nomede kuwuok $10,000 nyaka
25 koro ma midhiero ma kanyo ma piny owacho nego bed ni ng'iyo malong'o kaka oganda man kuro mok jo kono madwa dok thuchegi otude kod jogi oketnegi yore makare mag wuoth. Weche mag tuke kelo mor osemoke ochakore ng'eni kawuono ema wachalo gima dhi chakre ayanga nikech tim maduong' dhi tugo mano Manchester United dhi tugo kawuono koro maka katone mana mani itugo matire ni Manchester United kende tim maduong'. Mano tim maduong'. Awe Arsenal bende tim maduong'. Kata kamano adwani wamula ne gazet ma Daily Nation. Okinyi ma kawuono wang'iyane wach mabende mipeke gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono kwang'e wach mipeke gazet ma Daily Nation nyaka sani koro wanyalo wacho ni en ohala mar dhao mabende ondika ni business of war kaluore kod piny Kenya omenda mabende gisebedo ka gitiyo godo ahinya ahinya e siro tij jolweny e pacho kae nyaka sani koro iwacho ni tok higni maderom kata pare wacho ka ni jolweny mohewa 12 nyaka sani koro jolweny mantiere pacho kae ahinya ahinya to mago mabende osebedo ka konyo mar ng'iyo weche mag dhao mantiere pinyno mar Somalia nyaka sani oseti kod omenda maderom bilion 52 mabende oseti godo e nyiewo gigo mag lweny kaachiel kod lewni mag jolweny mabende osebedo ka konyogi e dhao kod pinyno mar Somalia. Penjo en ni bende weche makamago osebedo ka nyago olemo waseneno ka kwe osebedo kose gin mana pesa mitiyo godo to nyumore to onge gimoro amora mineno. Joyce wach makamayo osenyodho pesa ahinya e pinywa mar Kenya ka nikech ka kore neno kanyo kuom higni 12 duto ma jolweny mag Kenya osebedo e piny mar Somalia omenda maromo bilion 52 osenyodhi mosedhi kamano koro wang'iyo ni to bende nitiere duoko makare ma wachni osekelo nikech piny mar Kenya nooro jolweny e piny mar Somalia kaluwore kod weche mag arita manokethore nyaparo nochakre nang'o ni jalimbe moro nomake e kaunti ma Lamu jatich moro ma piny moro be nomaki ma koro piny mar Kenya nowacho ni ma koro wabiro kod chenro mar Linda Inchi nomiyo piny mar Kenya notero jolweny piny mar Somalia tero gi kucho ne gibedo kanyo mar mondo mi girakre kod kweth mano mar Al-Shabaab mano mitudo kod Al-Qaeda mane chwalo weche makamagi nyaparo Kismayo kanyo kaka ne girakre kodgi ma jolweny mag Kenya moko bende noyudo wito ngimagi kucho koro piny osetiyo kod omenda mathoth kanyo to duoko pod aparo ni onge makare nikech machiegni ni piny mar Kenya nitie nigi chenro mar yawo boda mar mondo mi jolweny mag Kenya oduoge pacho kae to wach makama nitie koro chunge ochor nyime ka gineno na adier kwe pok obedo kucho weche makare arita pok obedo makare maiso nang'o pod wadhi mana nyime kod keto omenda mathoth e kanyo piny mar Kenya nitie dhi nyaka piny mar Kongo kucho mar mondo mi ochwal arita mag kwe kaluwore kod lweny man kuro koro en mana pod watiyo go omenda wan koro duoko makare pok wayudo omenda wa ma pod medo nyodho kadhi kodhi mana mapiyo piyo kizito wach makamana neno komipeke it gazet mar 2 3 kaachiel kod 4 mano mar gazet ni ma Daily Nation tadwani wang'iyane wach mabende Daily Nation omiyo pek malo kanyo kwang'iyo malo kanyo wach mabende Daily Nation omiyo pek en kaluwore kod wach mabende owach kod jatend migao mabende ochung'ne wechego mag arita e pacho kae mano Kithure Kindiki nyaka sani koro jatend migao mar arita e pacho kae Kithure Kindiki nyaka sani ochiwo siem mager ahinya ne jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga ma kaluwore ni Raila Odinga osebedo ka buogo ni gibiro dok e ng'anyo kinde ka kinde kata kamano Kithure Kindiki ochiwo siem ne Raila Odinga kowacho ni onge tiende mar mondo mi onyis jo Kenya kata ji odog e maandamano kata ng'anyo ma kinde ka kinde ahinya ahinya to gi sani mabende koro osepang twaka mabende biro bedo katimore Bomas of Kenya wang'e ni Kenya Kwanza nitiere kod joggi jo Azimio bende nitiere kod joggi koro ng'iso jatend Azimio mar mondo mi ochiw lwasi makare mondo twaka otimre pacho kae mano jatend arita Kindiki nyo wuoyo ka koro chuo siem ni kweth mar Azimio kanyo ni kik utem doge ng'anyo ka dipo nono ni twak ma ochakre kawuono ni obiro lware Luanda twak ma kama koro ng'eni ko wachno geno nitie no nyalo lware Luanda nyalo mana bedo nikech kata chien kanyo ne wan gi twak mano nego bene timo no lware Luanda matek ahinya machal mana gi mano mar kit Mikaecha koro akia ni ma to dhi bedo nade to jatend Azimio to osebuono kanyo nang'o ni ka ok odhi kare to wadok mana e ng'anyo ni ng'anyo no bende ne gino ma inyalo chwalo godo jur mari min godo gi piny owacho ma koro bende isire kod ka tiba to Kindiki to wacho nang'o ni ng'anyo ni oserocho weche mag awale pacho ka yore go mag dongruok oseroche pacho ka koneno ni kinde mane ng'anyo nitie piny nowito omenda mathoth kane ng'anyo nitiere
koro en bende kaka jago no mochung' ne weche mag arita nyaka to nowuowa kamano. Wach mabende adwa ni wang'iane e gazedni ma Daily Nation mabende wach ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' mano kotudore kod siem mabende jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ochiwo ne Raila Odinga omi peke it gazet mar 6 mano mar gazedni ma Daily Nation. It gazet mar 7 mar gazedni ma Daily Nation Kizito bende madwa ni watiek godo nonro mar gazet okinyi makawuono ahinya kotudore kod jogo mabende ne oyudo hinyruok makoni kod kocha e kinde bomb blast mabende notimore e pacho kae mane higa mar 1998 nyaka sani nitiere moko kuom gima pok ochuli. Nyaka sani wang'e ni nitiere senators moko mabende nyaka sani koro gisundo piny owacho mano mar piny Amerika mar mondo mi ochul jogo mano yudo hinyruok e kinde bomb blast makamano. Jo Kenya mano yudo hinyruok e kinde no Joyce enigni 25 nyaka sani gin pok ochulgi. Iwacho ni jogo mano yudo hinyruok mago mawuok e piny mar Amerika gito nochulgi. Koro iwacho nang'o ni jogo mano yudo hinyruok kae magin jo Kenya bende onego bed ni chulo nikech embassy no ne en mar Amerika. Jonjore kane geto mana embassy mar Amerika manyiso nang'o jo Kenya gi notho ni ka seche mane igeto embassy ma kucho. Koro en wach mosebudho kanyo osewache koro iwacho ni geno nitiere ka senators ma pacho kae koro dwa sundo wach ma kamae mar mondo mi piny mar Kenya mar mondo mi otim chudo ne jogi. Oganda maromo 200 nowito ngimagi ka maromo 5,000 kanyo noyudo hinyruok. En monj manotimre nyaka piny mar Tanzania kuma embassy ma kuro bende nomonj. Koro jogi otimatima makare mar mondo mi giyud chudo. Kizito mita nitiere wach momako wang'e gazedni ma Daily Nation ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono kaka pile walidho ne alidha nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet gibed kod siso gidhi ginyiew gazet momorogi. Joyce wacho gano ni kendo nokoto nyiero to konyier no ni wacho ni gimoro amora ok timre no ni kotimre to timre gimomiyo ni mano omiyo kineno kotoyo wuoyo lak to nyiso no il wambe koro waila nikech Nyasaye osemiyo ngima waneno koro medo mana ji oganda wani wamed mana jiwo yore makare mag keto nueng'o counties mag Kaluo ka oganda nyalo bedo e kweth to nyiewo kata generator pipe to gogo pi mantie oche kanyo go nam to puro alode to puro kitungu puro apilo to wauso gini gimoro kwasetimo to yudo chiro. County government nyalo yudonwa chiro. Inya paro ndalo moko kanyo county government ma Kisumu noyudo chiro ne apilo mane puro e kano kucho madier notingi ndege mano ting'o misiko kano wuok e lap ma Kisumu kon kane dhi oko cha noting'o apilo ne en gima ber. Koro oganda oti kod yore makamage mar mondo mi oyud dongruok makare. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ichopi walidh ne nyaka Ramogi Ajwang' gazet mano ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono gazet momori e kin mano mar Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Di gazet no ma Business Daily kachiel kod gazede mamoko bende inyalo yudo kacha mar mondo mi isom. Yena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani to yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak kotudore kod wechego mag tuke. Imedo mana kete e Ramogi TV. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mi ni godo no mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo go makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugajuanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajuanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba.
Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' oyawre kamoro amora ma intiere winyi kendo ne ane nonro mag weche mag tuke isebedo kacha gi weche mag tuke mage weekend mane intiere kar ka intiere weche go motimore e piny Kenya motimore e pinje maoko moko bende motimore weche moko mag tuke mag jogo matindo kata jogo mantiere e sikunde mago sikunde go mag sekondar ma pacho ka okinyi ma kawuono wadanono gi ane mondo rangane ni mari to chalo nade okinyi ma kawuono kaka pile ntiere ka kod jonon weche mag tuke to mokwongo kanyo ngabed kod weche mathoth enya mantiere kar ka arwaki chenro kinyi ma kawuono anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka sangu ka kawuono wakoni gigo mabende koro asebedo kacha ka waluoni e weekend wacho ni are chieng' tich abich chieng' ngeso kanyo chieng' jumapil manyoro kawuono bende nitie tuke mapod oganda moko rito inyo kanyo Eric Okeo Kizito osewacho kanyo ni kawuono ema koro lig chake akiana diere mar wachne kanye ang' wawinjane kar ka ni bende timbe kaka opangore malo kacha sani tembo osechako mako mach koso dhi chalo nade koso miye thuolo mondo wadonje kata tuke moko 10 gi wiye nitie jotugo bende modar ang' warangi ane kacha kinde ma ang' wachako chenro okinyi ma kawuono mondo ma ochop kare nyakoro Ramogi Jwang' ntiere kae kod wenda mana kaka pile chiemo wuok tich ka wuok tich ntiere kae kod Willis Odembe kachiel koda ka Rafael Onono arwako duto ni machiegni RamogiTV kawuono. Willis achako di weekend mari obedo nade ka ikaw thuolo ni mosa ne oganda luo bende kapok ang' wachake twak mokwongo. Okay, mokwongo agoro kamano nyakleo akaw thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Jwang' kamoro amora gintie to kawuono we amose jo Assembly Republic te kamoro amora gintiere hope ni gidhi maber mondo oyude market kanyo. Weekend mara nyoko rach nyoko no nachake mana gi mar Gor Mahia adhi Kasarani to at that time bende naneno nyaka mar Arsenal koro ochake gi Gor waloyo Arsenal waloyo gotieno aneno mar Real Madrid be waloyo ivindo nyoro kanyo chopo gokinyi injili kalo kama kawaida anene kasetieko bang' saa abiro to achomo Absa nye wan gi iluongo ni Kulundeng Original FC nye wago Wadau Cup nye olowa kanyo to wan gi Swara kanyo manyodwa ketho mood na matin lakini sama nywa gocho no bende ema habari moro wuok ang'ini ang' nwawuoye mar kijanda moro iluongo ni Rafael Asudi no gocho na kele Gor Mahia youth nwagocho modhi nyaka senior but ang'ini ang' nwawuoye bang'e koro weekend nyok rach then bang'e no to koro nye wan gi preparation moro nitie wuod omera moro iluongo ni Dan Mwalo Timarus weekend mabiro kibira to Holy Trinity kanya to nateka naneno maber mano weekend nyaka wacham pilau nyaka wacham ero kamano nyaka no puoch gi pako kwa na maber e kinde moikore gi nyasi mare makamano Rafael Onono wacho ni thuolo koydo kama twak kono nyaka mawuok diaspora machiegni Nairobi kawuono kawane twak kamano Cleophas mokwongo adwa moso jogweng'a te jogemujimbe kuma untie oyawre uru jo dala mar Rongai chuny boma ing'eni as much as udwa luongo diaspora Rongai is 12 minutes dakika 12 tisechopo Rongai kia Nairobi kar mano kaonge jame koro aparo nitie kuonde maboyo e chuny Nairobi kar ke moingo Rongai but kaka useketo nwan jo diaspora nyaka wayiego yie weekend mara nye ber mokwongo congratulations ni chuor timbe Gor Mahia kuom kawo kombe mar Shield Arsenal nyocho omule nyocho celebrate seriously kora pa ni Gor to ng'e gigo mar ariyo Capital Hill nyoro nye wagocho gi tim moro iluongo ni Nyamakima incident bonyo dwa timre moro marach matin but nye wan mana i situation ma mpira nyotiekre maber bang' kanyo to nye wan garande moro matin Musalia Mudavadi giri nyoro nyowuothe gweng'wa kocha gavana makorwa kono koro bang' arambe to nywadhi maneno joma nyoshia spoils joma pod kia gima manye league mano Chelsea gi Liverpool mange joma pod kia gima manye league gibiro kapok gichepanga to kaka osiepna mora winjo kowacho ni league chako kawuono wadwa go ji abiro kawuono ma mondo top sport no
obed sealed. Ndolore. Iwache kamano nyakoro moga jwang machiegni. To bende mondo mi waki kuil gigo mabende otimore weekend mana mane wantiere kanyo bende an waranga ne sani. Iwinjo kanyo ntiere tuke mag sikunde sekondar. Mano bedo kacha. Mano kacha tugo mano kind Dagoretti High kod mano St. Anthony Boys. Mano Makitale. Tuke mano baka cha Kakamega. Nitie gik moko mathoth ahinya mano timore. To waranga ne kit tugo mano no kacha matimore Bukongo Stadium. Oganda mano wuok oko manena adhula. Kitugo mantiere piny kacha talents mantie kacha ka warango gi. Iwacho ni adhula mantiere secondary kacha. Imule mana mos. Opira ni elo. Iwacho ni picha dup cha en manager sema duare ko jokwa madware. Kocha sema duare Kenya ka. Pachi ko tere ko tugo makana in bina wana upishni kaka tugo makamano bene ne otimore mano weekend mano tiko. Erokamano ahinya Cleo. Nyao piche go nyobeyo. Kendo mana kaka chaka wanyi kendo an kuyo mara Rafael Asudi. Ne en kijana mano talent mwawito. Kele youth team ogocho. Odho chako biro nyake youth Gor Mahia senior. Ang'wa chopie. Koro ingeni Cleo one of the stages. Nitie gimiluongo ni you nurture the talent. Then you showcase the talent. Koro kama wantiere cha kama nyithindo kuntie itimo gimiluongo ni we are nurturing the talent. So kanye ema karwa kethrega. Pitch Kenya kethrega nikech kar mondo nurture talent ibiro ka koro nyathino nitie winjo ka jomoko wacho ni bwana nyathini kone odhi mane Gor nyathi kone obedhi FC. Ingeni mano kwata nurture the talent. Kache monego beni beni federation kata serikal nigi academy moro maber. To koro nyithindo kaka kanyose tugo maber mpira nene kacha Cleo okonya wuonde. Koro nyithindo bilago ikawo titero gi academy. To one nurture the talent. Then kwase nurture the talent koro kitero gi timbe madongo. Koro gisho the case ginyiso ji mpe talent magin godo. But it's very unfortunate ni bro ni nyithindo kaka gigoche maber cha. Ibro ka team oro se kawe Tasco kawe, Goro kawe, FC kawe. To kidhi neno ko iyudo ka nyithindo gi most of them iyudo ka lala. Kata kirango nationals mogik omala kenda paro ni maneno sani. To ging'eny sani nitie kijana miluongo ni Kibet ober sana St. Anthony St. Anthony tibro ka seche moko talent no wanyalo wito. Koro game ber kendo gimanyo mora mana kaka nyicha wacho ni nitie nyathina masomo Uyugo Gango kendo Uyugo Gango nyoka national nyegi loyo netball magine the champions magine the wakilisha Kenya East Central kendo kata crowd manyaneno crowd okrach en manigi manyaka be owinjre ni maja crowd matimre once a year tingeni mawa mag KPL gi magiluongo ni long term iwacho ni kata kawuono ko kadhi kiny pod moro nitie kaka nitie joma ne ok odhi e game kata mar Gor kiny kaka osiepna ni nyoro nyodich ibonyo ka next time odhi but maja dingeni en gima timre dichiel en tournament a one day almost a 3-day tournament to rumo kamano kendo bang' higa manyien koro mino ka crowd nyaka bed ma gine then otimre ga masinani kama yudo ka then en gir nono koro to ema ne pogruok mare mar ginene gi league maduonge kamano bende kikarango kanyo agende sani pichni kubendo waneno ka achiel no kitugo mane ntiere kar kanyo kendo kiyudo thuolo mar neno ka oganda wuok oko kar rombgi mondo mi giwuog oko kar kanyo nana kano mano pap Bukungo pong terraces kacha jopongo ma jodonjo kendo e pap e alwora kacha ranyisi mane momi kata kirango kata tuke mokadho wangeni Kakamega school osebedo kacha ka otingo tuke ahinya mago mantiere imbo mar piny Kenya to Rafael Onono sarano timbe moko manyien mantiere eno Shandarema kacha no thago Kakamega school mano we kacha odong kata kapok ochopo e nationals omi paro machalo nade mane kit pap mantie joma nyamiyo jopong pap kamano gimayo siasa mokwongo Cleophas adwa nakoni gimoro achiel at least atemo go pira Kenya ka school level awuok school level achope level moko wago wacho ni koro wago league makoro nyiso talent mancheni ji mang'eny galo ni go Premier League yot igeni ji mang'eny gomba kaka podi noko Cleophas pogruok mar Premier League gi secondary school games chal ka akae gi Siaya Wadala bor ma
gin worlds apart. Mano mokwongo. Mar ariyo, Richard Odada apani ene the future captain mar Harambee Stars. Richard Odada nakao totero Laser Hill School. Ka school manosome ne school moko ma nigi nyithindo 70 total number of children nikech koro jonyuol gene ok nyal. Koro wakae to tere Laser Hill. Ka watero kijana cha Laser Hill, adwa mi what next for jotugo manorienje. Ka watero kijana cha Laser Hill, to kijana cha onwang'o support ma players mang'eny ok onwang' Kenya karka. Mokwongo mar somo, mar ariyo atmosphere minyalo thrive, chiemo gi gik moko na akia ni onge kuma ninde, akia ni onge ang'o mago norumo. Bang' kanyo ka kijana kiparo ene mono olo barding dakika mar 86 ka wan Kisumu. Kijana ni wawinje no go Kenya Premier League. Mano en agreement man waketo piny kijana ni kapo no go Kenya Premier League torumo mana kar kae. So en young man mosewuok e school entie oko odhi survive nade. Kijana no ng'amo mako lwete machule e dwe to goch kamoro amora. Agent no kore ni in okigo mpech Kenya kar kae, adwa mana ni in train amanyo ni trials lakini abro chuli every month. Nurturing talent ni dware ni wan gi jok ma be nyalo mako lwet nyathi moro bukore na kache madwa nwadhi. Kijana miluongo ni Kibet ni. Kijana ni showcase talent ma kobedo nurtured. To siepna moro ni kona ni onyalo bedo one of the ever best midfielder mose bedo Kenya kar kae. Tiwinyo nyinge mokwongo ni Kibet nyaka waranga ne rembe wadhi none mos. Udarango gunde. Koro an kulingana gi an mpira to nyemit. Mokwongo St. Anthony ka chakre mar secondary school games jok moko nyose gin St. Anthony bedo national champions kulingana gi preparation margi. Shandarema giremo aku emoke kumo ae nikech Shandarema ingine osimo Musingu to Musingu no osimo Kakamega. Mateni Shandarema ni beno jipanga. Cleophas gima jiut bobeni ng'eyo ni times are changing. Gik moko lokre e piny Kenya ka nitie skul moro koro kachi luongo ni Christ the King. Wan wang'eni Laser Hill dhigo gi kata 8 kata 9. Christ the King nyo biro mopogre as long as ni isebedo gi pesa Kenya kar ka isebedo gi pesa you can have inyalo bedo gi talent moro amora midwaro. Principal ma Christ the King koro wan the richest school Kajiado County kar ka. Koro onge player manyalo tamwan wang'o. So mokwongo gima uri benwa yere ni pesa konyo development mag players nikech kinyalo keto player maber tidhi nwang'o crop gi talent maber. But moving forward a secondary school games gi igogi e gwenge sama isenwang'o ka jogweng' associated gi team kata kidoko dalawa kocha inwang'o ka for example game Ujimbe gocho gi game Ndere en village versus village. Koro aparo ni movement kata crowd manyineno no en gi association gi nyithindo gi schools gi kuma ji ae. Kamano. Kendo gin tuke mathoth mantie kaka wang'e timbewa mawuok gwengewa ma Kaluo mabende mano ting'o nying skunde duto ma Kaluo weche mag adhula mag netball poch pak ne oyugi Ogango mano skul mano rienye kacha weche mag netball mag jogo manyiri kendo ne poch pak ahinya. Agoro Sare ero ne okier kamano kapok ochopo e tielo machielo gimbe ne gitemo kama ne gichope kar kan gidaka mogik mang'eny. Aya kiwacho aya nyakoro moke juang weche thoth ahinya bende koro kodhi nyime oranga ne koro twak moda chako kama mokwongo to wacho kacha ne en lit gi kuyo mano komako jogo mantiere sector ni mano mar adhula tenya adhula mapacho kae mano bang' lal mano mar jatugo Rafael Asudi ibro pare kanyo kaka jatugo mabende ne omako notugo mano ne youth team mano mar Gor Mahia Kogal mabende kaka nosinjo karka to koro sani bende no wewa mano duchieng' no manyoro okinyi ka nitie kacha lapno mano Mathika Stadium e kinde mane odhi nyime gi timo gino
manoero mano wechego mag adhula kata kano goye kar kanyo ne tim mare ma e kindego mano Donholm Seniors. Ada ka thuolo mondo ami mana jowa ma bende nosebedo kacha ka owinje, osebedo kacha ka otiyo kode. Mokwongo TM mare kinde mane nitiere youth team mano mara Gor Mahia kapok oluonge tim maduong' malo koni Willis Odembe. To machal kama ng'eno maki kacha mano kar saboro kane koro se yange kacha ni kaka nolware papno kama ne kaka no. Okay, en Musa inya Clofas. Kijana no kaka ne wakele nitie bwana usipna moro mnokelo nago. Mujani Willis temna kijana ni. Tadier kan wateme Gor Mahia youth team nodo ka kijana no ber ma pachwa wuon neno no mondo en mo replace Walusimbi ka ko nini ko weyo hang boots. Then gocho kanyo mwago kod league maber kendo ne en talent Cleo. Mobiro nyake senior even though senior noko ingene Gor be team maduong'. Ndio ko nyalo buogi, inyalo goche yuga ando bendo kibire senior kati yudo ka beto buogi matin. Koro wuok modhi apano dhi nyaka nini Superpaka odhi nyaka Bidco to wachne nyoro nyobuoga but nikech nya winjo ni ne nya winjo report ni ne notimne operation mar heart no tieko mana gimoro 6 months. Tingine kaka jotugo ingeni gimiero. Koro aparo no temo ni mondo chaka warm mos. Koro nyotugo ne team mar mta miluongo ni Donholm Seniors. Mabesa manye wan absa kanyo temo winjo report ni ka koro wadwa donjo wadwa gocho sa game wanyo chakre sa 10 tinyiso ni minute of silence itie jatugo ma Nyasaye okawo. It's very unfortunate ni ja talent bila no dhi kamano but Nyasaye mondo ket mna chunye kama okwe. Waonge gimo nyalo timo. It's a loss to Gor Mahia and the entire football fraternity mar Kenya. Nikech nye waem kode high. But aparo ni mano is a lesson to our players ni onegi deal kaka daktari onyisi. Daktari ko onyisi kata ni we mpira. Wewe mpira. Nikech nyalo paro kata the likes of nunku kanu gene. Notimne gi operation. Modugo tugo kendo motugo ne Arsenal motugo. Odogo tugo kendo peche higni mang'eny. Mnyaka sani iluongo. Koro nitiere gine ka daktari onyisi ni inyalo yweyo matin. Timatima yweyo. Koro ka okodhi onyisi ni koro inyalo dhi mbele. Koro kichako mos. Nikech ing'eni mondo mi dhi mpira kama nini mar friendly no. En be onana mpira mapek. Ineno. But inyalo timatima zoezi mari kata ot mos. Kinini but en kuyo mang'eny kabisa. Wito jatugo kaka Sudi, Rafael Sudi. Yes. Ero kama ahinya Willis Odembe. Yes. Rafael Onono ma en jal mane pod tin. Awachne ng'ama onyuola higa 1997 mano tarik 26 Jun. Manyaka sani kane rango besege gin jogo ma pod tindo kendo kama gintiere lal talent machalo kamae e liga nikech ero no wuok kacha nyoka no wuok kanyo Gor Mahia ero nitiere kacha chieng' modhi kanyo Bidco kubiro Gor Mahia wuok kacha kendo kirango kutieko kacha gi Sofapaka kendo sani kane nitiere kacha Donholm Seniors. En rapar machalani kod ote mane menya bedo wacha kod osepore. Adwogo na familia mara Rafael Sudimos. Familia gosiepe begudo gikwe. 1997 mano kijana matin seriously. Nen kijana mapod nene gi mohigni 10 mar go opira Kenya karkani. Mana kaka Willis osewache ne nyaka wa take serious doctor's report. Daktari komi chenro mar recovery to nyaka kawa gupek moro mamondo I recover fully. And maybe no ka intensity mar level mapiny is not okpek ahinya. But football and football Andrea Pirlo chimwono wacho ni onge friendly onge final. Once nisedonje pap a game is a game. Koro aparo ni players wa Kenya karka should take caution kaponi in under any watch mar daktari kindly heed to the advice.
but agon osiepene ga anyuola mos maduong'. He's a young soul, to mano gima en mipangilio mag Nyasaye. Erokamano nya Rafael kachel koda Kawilis wadhi nyime nyakoro moge jwang' en mana lemo ma chwalo ne anyuola koda wede kod osiepe mago mag Rafael Asudi ma beno itonge mano dichieno manyoro. Mano ni jatugo, mano mapacho kae, kendo mano e kinde ma wantiere godo, wacho ni yweyo mok rumo ne Nyasaye omiye kendo chunye oywe kama kare. Kama chelo bende nyakora moge jwang' ang' wadhi nyime mondo mi ang' wakonene gik mamoko ma pod waluwo odiochieng' ni ma kawuono, mano kotenore kod weche gi mag tuke. To koro sani ang' yienwa mondo mi warangane kama chielo, mano kang' warango thuolo machielo ma wantiere godo kanyo. Koro wadhi ane okombe koro chopo ne johera mago mag Gor Mahia. Inya neno kanyo mana picha mantie kar kanyo. Gor Mahia koro ting'o shield mana mapiyo, tiende nang'o season chako, ji obed gi ikruok machalo nado. Ng'e maber ni giwuok kata modhi gol achiel kuom achiel. Gol nitiere kata mar Bajaj. Yes. En gol moro ma nomiyo ji paro ma opogore opogore kacha Elido Walo achiel kuom jatelo manchopo kar ka jogore oyudo okombe machielo mane thuolo mana machuok bang' ka okombe maduong' ma pacho ka e lig. Achako kodi mana mapiyo piyo mondo warangane tugo machielo kendo mantie. Lig dhi chalo ne Gor Mahia bang' kada ting'o okombe makama. Glao bao miwacho mar Bajaj no, it was classic. Yane pap kendo nyen corner from Alpha Onyango. Alpha Onyango no bende anyalo pare ni kijana mabe wuok from youth team mabe gigocho ga Sudi ni nyogo corner ma goloronyo. Kendo gini nye miyowa morali, aparo no miyo team marwa morali sana. Wadhi chako league maber kendo kanya neno ka coach nitie ka coach ne otemo nikech e midfield kanyo nyaneno kogolo nyo chako gi Wendo to gi Lawrence Juma, then ogologi to chako rwako Alpha. Mati nitiere gima nyo otemo timo mondo nana kanyado, then ochako ogolo Omala to ochako rwako kendo striker moro, then flank nyo aneno ko oketo kijana miluongo ni Rooney Onyango nyodo nyuma nyien. Nyaneno ko temo signings ibindo nyaneno ka goalkeeping ema nyo nigi era kata goal no nyamna era nikech nyo ogone gine to nyogoe, but okwanyal wacho kama nikech kijana no nen kijana ne youth team, work from youth team to sebe the bench for long like almost 2 years kapok koro nyoro yemanye machenye mpira moro ma nyotegno manyo chako but en poch gi pak ne Kogalo kum chako league maber but okwanyal Homeboys aneno ka gin gi machua team. That team is good, ober. Okata nyo aloe nango, but gin bende nye gibeyo. But ena kaka nyisi ga pile ni Goren juogi to Goren mahono. Eno nyalo timo wonders. Sama dhano ne aparo ni joga nye paro ni Gor ni oko sign foreigners ni wanini ga foreigners. Nyo wagoe monge foreigner kata chiel. Kendo nyo wagoe maber. Kendo en nyamor matek ke pap. Paro nen mane bang' yudo dwoko makamano chieng' Ngeso. Rafael onong'eyo intie thuolo mang' wayudo bende gimane koch owacho kachal koda ka johera magadu. Poch gi pak ne Gor Mahia. An wuok tich mokadhi ng'eni kabiro kar ken nikech ang'eni Willis ne dhi chanda gi shield moko ma Arsenal nyocho kawo. Kare mane gigo miyo. Erokamano kuom lero. Mokwongo excitement to ber. Basi ng'eni excitement gi happiness gin gik moko ariyo ma opogore seriously. Mokwongo Gor ripo bende mor to nyaka gibed ni gimor, lakini ripo bende gin ma shield cup. Kore ka tugo dwa chakre sani kaka nyoko no Arsenal siling 5 to nyose miu, lakini kore ka ligi chakre. Gor owalo ni hapa ingeno okakawe ga serious, lakini ano ka gima waziri temo yendo je bogo kijalero ngato, lakini gik motimo to be. Koro mokwongo anadwa gonu waziri erokamano ni omed mana jiwo Gor nikech e Kenya kar ka ng'ama mako Gor mano ng'ama makowa. Ok wadwa ng'e ni
o support sirkal mano none of our business, but samo konyowa sama wanene gi gor mang'eny kama to wang'eni players be mor kirango players gi mamondo as much as nutingo shield cup lakini mamondo nyier kata mane picha kende one day nadhigo to final to kuom hawi marach olorna ot rent issues brain na onge game no kabisa. So sometimes akono jini jatugo nyaka bed mamo, jatugo nyaka bed gi ni onge stress mang'eny. Koro mokwongo ji mang'eny ok dwa miyo owalo puoch. But anta miyo owalo puoch Gor Mahia to gima duong' mogik the preparation mar league koro nyaka wan kaka Gor Mahia koro wakete. Bende ko warangi wiye kanyo mana kan kuom pod Rafael. Bende paro ni team Gor Mahia masani tieni bende oikore yo makare ne league mondo miyo o defender ne title mare manokawo season mokalo. Kaka osiepa ma Willis wacho Gor en hono. Gor to korangi rango ono koso jirango mana form gi jokma tinya bedo gi ono to gibuogi mana kaka season mane Tasko kawe cha dongeni kata ma Tasko kawe no pod Gor nene na Gor gima dwoko ni Willis ni sama fans osechope pape level ma Gor Mahia nguvu moro biro ge tiendi ma you cannot describe anasego opira sama fan 4K bwana nguvu onge tiendi mano jatugo namba 12 to sama fan nkodi kata touch moro ma dhi maracha ipo mana ka koro nguvu moro kete koro dhi maber koro wan kaka Gor anto gima ng'eyo kaka Willis wacheni players gi support base mar Gor ma wan goni gito gidhi timo to maber ero kama na nyonya ne pacha coaches mago maga Gor Mahia kono ma kaka mega Homeboys angwa wija ne kaka ne giloso kae to bang'e wach mogi ke twak makama ka Gor Mahia bendo ikore Willis kata madhi ne okang machielo wija ne kaka ne giloso tok tugo makama. Ya pili nadhani mchezo umeamuliwa na bahati, maana penalty huwa ni bahati, unaona. So mimi naamini mchezo wa leo bahati imechukua stand. So tunakuwa patient kidogo tukiongeza taratibu. Tukijua na tukiwa na imani kuwa watakuwa sawa. But I thought it was quite an evenly matched game, as it always is between ourselves and Homeboys. And yeah, we're quite disappointed to concede the goal in the way it does. You know, we can't attach any blame to the young goalkeeper because the wall has to do its job. It's not like it's went over the wall, it's went right through it. So that was disappointing. There's a few players still have to get to full fitness. Gini gik moko ariyo adek moko minyalo loki ka season manyien pok ochako winjo ka McKinstry kaachiel koda kocha mano mara kaka Mega Homeboys bende oloso. Okay, dongi winjo ka coach owacho ni ok onyal blame nyathina ahinya Caleb nikech en nyathi mapotin manyo kowuok from graduate from a youth team to senior team to pok obedo koyudo nafas mar tugo. But aparo ni koro coach nye nene nikech wach mar Gado bende pod goalkeeper wabe pod en 50-50 chal na gimo dwa dhi to be ka ok odhi koro di Bandari to Bandari be naneno kosekao osekao Peter Odhiambo mane former goalkeeper koro mato ok wanyalo wacho aparo ni mane gima nye kote motimo then winjo ka coach bende wacho ni some fitness mag jotugo then one gi new signings koro so far so good aparo no office wa bende gidwa mana concentrate gi league kendo aparo ni gima office na temo kaka nyo nyisi no nego be ni election timore chal mana ka gima focus mar gima ne league kende mane wari mara nikech team kaka Gor mana kaka niwinjo ka Rafael owacho ni Gor is not a village club ma ochuno ni nyaka tug na gi gine kende nikech gin tie gima nyaka wadwaro gima iluongo ni bende wadwaro gine ma ok ni once ku kelo foreigners to nitiere kaka omiyo team morali to kendo nyalo oywayo jomoko manoko ineno to nanyisi ka ndi bende nanyisi ka chieng ka wan gi Rafael ka ni pesa moro mano miwa cha bro mna miwa shida ok bidio kata week apani ni neno otika da week mana kama tika chenro kama to yo boke ntie 2 point ineno koro 2 point cha to no miwa 10 to 5 ni no wach ni mar chulegowi mono nego ben office duoke pesgi mane gichulo 4 million cha ineno kose ni to mieso sebi nitiere joma poni nanyisi ni cartels are working but ando gima nyalo wacho gope ne nyaka chula dong
gope tichulo kichulo ng'ato rak mok dwarre okang' mar chik ma tango miyo ging'eyo ni pesa donjo dong nolando Nitie TV to be gineno Ramogi koro ne giyude ka yes aparo labda ne giyude kuoma ni kawa cartels goto wany sawa we walinga linga to one week okrum then gimanyo bende gima be mako dhoga mapoda awacho ne adwa oro Rafael Federation ka game bilani en odiochieng' achiel 10 million donge en million achiel then walo be nyomiyo wa 500 to gi jo 200 ineno awacho wuo 1 million to wan wanyalo tugo gimo 20 times nini almost 40 matches timiyo wa 4 million non anonge gimo miwa no nyaka bang'e koro ka Asante Ella ni koro nobiro iwacho ni Asante Awards mani ngene mar sirkal mano ok mar federation wan wago almost 40 matches wawuok mkono tupu ma wago dichiel to wakaw million koro mana paro ni is a wake up call to federation nikech sana paro ni koro gibete koma ber yes ero kamana nyang'e ngoduogo mondo orangane kama chielo bende kama tie karka Rafael nono kod Willis pod wantiere kod mi paro mathoth e weche mag tuke ma pod wajangu ni bereka nyakora mag jongo ka yo masani ka waduogo gi mathoth ahinya koting'o nyaka mago weche go mag tuke mag pinyno ma Ingereza magoro bende sani oseduogo ka otieno ma kawuono nitie tugo moro kind Manchester United kod mano mar Wolves ang'o winjane kacha kaka Arsenal nodhach mano weekend ma watieko sani kik idhi mabor. Tugo gi nyathi matin malich kamae to wan wamanyi imiyo kata iwadwa ringo neko meher wan ne wan gi luoro mang'eny to kara in ituga kodwa kae Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vic wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Roiro Juakari Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie kaja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Koro mag jongo waseduogo wantiere kar kae koro wakone ne magi makoro bende timore kacha wasedo mano mar Gor Mahia koro oseyudo simbo giseyudo omenda giseyudo kombe giseyudo midila tiende nang'o kinde ma gintiere kar kacha Gor Mahia ikore ne league kosoyo aya mano bende wasedo kanyo nondo mantie kar ka nyakoro mag jongo league koro duogo ero league mano IPL ogado osebedo kariti ahinya timbe orakore kendo koro ka girakore kamano nitiere duoko mabang'e ni sani wanyado thuolo mondo mwanegi aneya mago duoko mago mano wuok kacha mane tuke mano chakre ka chieng' tich abich chieng' ngeso
kachiel koda kamano timore odiochieng' manyoro mabende noyudo kar kacha konyano mana duoko go kanyo achiel kachiel nitiere kacha machieng' tich abich nitiere kacha mar Burnley kod macha mar Manchester City. Vincent Kompany oduogo rakore koda club mare mabende nobedo captain kacha thuolo malach ahinya ka onyalo mana nene kar kanyo kaka inyalo nene kanyo nitiere mar Man City gi Burnley. Arsenal nowuok 2 kuom 1 gi Nottingham Forest otimo negi gicha e season mokadho kato bang'e nitie Bournemouth kod mano West Ham kachiel koda ka time moko mantie ka ineno ka en weekend manobedo kod gonde mathoth ahinya. Rafael acha kodi kinyalo mana nene kacha duoko gi duto mage manobuogi to mage mane wacho ni oyo mane ochuno. Fulham ero kano loyo Everton gol 1 kuom 0 e kindego makoro ineno Newcastle ogo ng'ata 5 kuom 1 kero gine magin malo gine magimako league ero mokwongo Clovers gi manyo buoge results ko onge kata moro manyo wuok nyoro mar Chelsea Liverpool koso mar ni wanodunga jo boda mar jo boda gi Liverpool result onyoko buoga but adwa nwa take very keen look a team miluongo ni Newcastle egeri ji right off ingene Aston Villa en team attack to nyogo ye beach Newcastle is a very serious club matokeo manyono weekend gi kopogre mar Arsenal en nang'ina Arsenal nyalo go draw lakini nye gitemo bogi win 2-1 lakini nye keta wuonyi chon nye digi wuok toto team to watch Newcastle mane gima nyalo koni sana kasani wantie gi time opogore kineno kar kanyo ero wan gi Man City, Arsenal, Bournemouth gi timbe gi duto nyaka moa e lum kacha Luton to koro bende chopo kar kacha bende ogoya 4 ogombo dok e lum kamoa koso ochom kanye kendo kaka owuok e lum bende jomowuok e lum osagote ero Burnley ero oidho malo Luton nini bosago kar kanyo koro kama gintiere kar ka team makoro nya bedo kano rangi swach mano ranga ne Newcastle sani koro wan gi jatugo mane manyalo rangi e league timbe gi duto kori kaka Rafael team madhi bedo kata ka onego amia ne wang' moro manya bedo ni mai dhi buogowa jatugo manya bedo ka dhi kelo pogruok signing mane madhi kelo pogruok kato aranga ne top 4 mari nya bedo signings pokorumo lakini nyaka sani mosedonjo to aparo ni player maparo ni dhi kelo difference to ji pokorange maber en Onana ji pokorango Onana maber ingeni gik moko mag pre-season gi ji wuoye na kena ng'ango Onana dhi kelo difference Manchester ka Manchester go pira odhi kelo difference maduong but e pogruok mar top 4 ni ok dhi bedo maduong ahinya kapok ochopo top 4 jatugo mane nitie season mokalo mantie season masani osona okacha Haaland ero gonde 2 tuke mokwongo kar kacha pono ne machalo midhi rank kendo madhi kelo pogruok nya neno spat moro e kind Haaland gi coach mare Pepe Haaland season ni polo di chando ji lakini strikers moko anyano ka Isaac Benegunda di to Isaac ni nyobiro mid season mokadho cha to kaka nyino ka nyogocho gi kaka ochako season ni gin gik mokari mopogre to ji okrang Isaac ahinya ji rango Haaland an gima ng'eyo ni sani ni Haaland onyalo repeat bonyalo surpass target mayocho keto la season kulingana gi fitness ma De Bruyne aya kako chake timbe 4 Man City mane oda malo koso oda mawuok piny kadhi malo Man City ngida gbed piny aya the Manchester brothers Man City 1 Manchester United 2 Newcastle 3 Liverpool Arsenal okne Champions League season aya ero kamana inya kote rekodi duoko manene weekend ada ni chak na kanyo kod ero team mane monego beni kore ranga ni mane madhi bedo ka kelo pogruok mano namba 1 season machako ni kachal kora ka jatugo madhi bedo kacha masulu ahinya kori kalore gi signing mari kachal koda ka mamoko wacho ni signing mantie ka dhi mia top 4 mari okay Cleo team mana kaka Rafael wacho iluongo ni improve team ok obi bedo best lakini improve team
en Newcastle. Nya neno kata ka ingini negitimo signings, mostly negitimo last season, moko negitimo mid. To kora neno ka gichako pact gisechako donjre koro. Kendo nya neno ka gin gi gonde classic goals. Nikech Aston Villa ok en team matin, enemo otingo coach manyien iluongo ni Emery, mane en coach mar Arsenal machon. To gima nya neno to nwawuoyo kata last kane wan ka ndimo gik Monday mogik. Na nyisi ni mpira masani ok en passion. Mpira masani en biashara. Wawere gi wach passion ma kata winyo mar Rafael wacho mar Manchester gi Arsenal. Okapar nitiere kuma dwa dhi malich nikech en man waero gi ndio, lakini kamochope ni mpira sani en biashara. Idhi tibunjo bank tikelo player. Ingeni ni Newcastle onyiew. Koro ngacha ni e biashara. To dwaro players ma okaw player modwaro to keto. Mana kako wacho ni principle mar Christ the King. Yes, exactly. Chomo kanyo kendi gi pesa to ikelo squad midwaro. Kaka idwaro. Then you kaka ino kaka timu kaka Man City. Chuni ni bro neno kagima pod gibro yalo mana maintain the league. Nikech kata kineno kaka gichake mokwongo. Nyisi ni team ni loye ma ok bibiro mayore. Nikech ala style mo loyo gonde. Osema na chako. Jatugo masule bedo mane? Jatugo masule mana kaka Rafael wacho sani to pod ok wanyalo wache anya, lakini an koro ka wache kaka Arsenal nyo wan gi signing moro kanyo ma left wing back iluongo ni Timba. Nyaneno ko impressa to mana kaka Rafael bindo wacho Onana pod warita nikech ana winjo ni en sani ni akeni iluongo nango en osiko mana midfield. En awinjo nosiko push mana ni e midfield. Don't dhiro push. Koro mane mwadwaro nikech ko push paka mano e mwadhi loop mpira. Koro style mar in fact EPL koro nyako change style mare manjogo mar gocho nini Syria gi EPL opogore. Kuchi ngeni en mana iluongo ni kode. Kaka wane Pablo ngani kode. En igoye to dhi. To en ga ngufu. Kadi udo na tactics. Ilupe mana matini to. Koro pon mana kaka wantiere signings pok wanen maber. But angeni koserumo. Maligo gore kata 3-4. Wabro no kaka. Udibiro gi thuolo mareno. Tofo mari en mana kaka en mana Man City pod yanyo ka maintain. Arsenal maintain kanyo. Newcastle. Alafu Manchester United angwen kanyo. To Liverpool be biro marach. Koro nyaka Manchester United betang. Season mokalo beno temo. Nopo mano guog namba 9 ngwech to biro nyaka Liverpool koro chopo kana namba 6. Exactly. Nikech ngeni kirango Manchester. Manchester jalgima koro kendo udo team manyien nikech naneno kaka moro ni Fred bende chal gima wuok. Fred osewuok. Osedhi Fenerbahce. Mateni midfield ineno Fred yochoko problem mar Arsenal gi Manchester is the same. Gina na temo moko ma ok nyal konyo nikech midfield en kama very sensitive. Ineno ka Man City ok loke. Ineno gori kan kanyo wuok mana matin ni to tayari ne gin gi replacement. Ineno ka wan kore kodwa kelo Rice. Jo Manchester ke kodwa kelo nga. Ineno kitambo inonje Man City goye ga 4-5 in pori undo ga team game mara beach ini yudi namba 5 aya esemi ya namba beach ini idhi nyime mio nyaka namba beach wacha ni ngatieko Liverpool Liverpool ko Chelsea ko namba beach Chelsea squad mane gituko go nyoro inya miera pi mane e wi apar auchiel Chelsea Liverpool honi malo Liverpool honi malo Chelsea kapoka nani ke give por gi undo team kanye kagi gocho dewe manye gi gocho Liverpool nyoro to ginyalo tiko mbele Liverpool ginya tiko mbele Liverpool yani moro mori to ane nitiere mpira moro ma ngato go mpich BD to dwano gol team kama nyo nitiere mondo gite team kamoro to gin gi kocha manyien be yani kocha manyien idwani impress nyaka coach mondo yud number kocha maler kocha lero mere edir pa yes kodi ni gin gik moko gik mokari mopogore jogi dwa impress coach ng'ato dwa impress coach mondo yud number to dwa golo team kama nyo nitiere kodi onyalo backfire seche moko aya nyakora mogi jom wachopo kama koro watie kode ka 55 osechopo kar kanyo kama koro wadarango kar kae EPL duogo kendo koro pek otieno ma kawuono Manchester United rakore kod Wolves range kiny go kiny ang'o koni duoko kaka obedo kar kae kama chielo bende koro aranga ne tuke go mag jok mamine World Cup ka watieko kama kore kama watieko godo mana kwa ido wach mogik kantiere kar ka timbe gina di modong ang'wen nwaneno surprise ahinya kantiere kache tuke gi
kane gintiere wiye kacha kendo kacha mona ido gi gik mopogore opogore. Tim ma Sweden wacho no en gi squad moro motegno. Tene mokadha ka kadha en mokadho dhi adhiya kacha. Ero koro Sweden dhi rakore kacha kod Spain. England dhi bedo kacha kod Australia. Timbe ariyo kende manyaka chope final. Achiel kende madhi ting'o kombe. Med mano gi wach mari mogik. Acha kod Rafael e wiye ka. Odhi chalo nade semis. Sweden dhi kawo kombe. Sweden dhi kawo kombe. Mano Sweden dhi goyo Spain. Kaito chope final to go ng'ama dhi kawe kama chielo. Willis. Okay, Cleo kama gini koro chopeni. Ano baga nikech nyo aneno ka Nigeria obiro kanyo ogole. Kendo France manyo paro ni kendo koro nyalo dhi matimo maber ni biro chako gol. Koro kama chopeni timbe ang'wen ngamora mora nyalo kawe sani. Kendo mpira magore kacha en mpira mag gima nyo lit ne en mana Colombia. Nikech era mar goalkeeping era nyo cost gi. Miyudo ko gol gi to nye ni team maber. Koro sani jok modong kae final dhi gi jok mage. Final kanene aneno ka Australia ok rach. Onyalo kawe nikech ng'eni gin dala. To kineno kaka gisebedo ka gigocho. Aneno gin team maber. Ginyalo go England. Ginyalo go England. Nikech England bende Lauren James ni mana gi thuolo mar final kene modhi tugo. Semis tipo dok odhi go. Yes, ok odhi go nikech onyono nini nyar jo Nigeria chande. Nyen tugo ne ok gine maber nikech ng'acha maja nyako nyanyose gore piny to kendo chako duogo nyone. Koro nyoko en maber but let's hope for the best. Erokamano ahinya. Willis Odebe kachiel kod Rafael Nono ema maroko kelo twak machalo kamagi mag weche mag tuke. Obedo kod ng'eyo ni weekend obedo nade weche mag tuke. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Jwangi bende wagoni erokamano ahinya. Ibedo kodwa kacha arno wachaki nyaka sani. Wagoni erokamano. Jogo duto ma wacho kanyo ni gine i chenro. Ote meku wayudo kendo wagoni erokamano ahinya. Bedu kodwa kaka ne mara waduogo kae. Chenro mar kaka wanene biro kod nyawadwa Victor Tieno maka Juma. Kinde mabiro sani weche mag tuke kae ilogi mane yo makare kain kodwa kati konwa ni yudowa e yo machalo na motingo Nani Moseso, Bernardo Molo, Laura Kinda, Mark Pinto Chieng. Mabende konwa wach moro kanyo motimore Nyamasare jowadwa medo luogi achiel kachiel mano ka gintiere kaunti ma Kisumu. Erokamano nakelo chenro kinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mukeo nyaka Tsango nan gi yawuot game ariyo kinyi ma kawuono. Wacho ni what sembo gi wood game. Wacho juma mokalo an ka gi an duogo kendo juma manyien. Wabo bedo kode kae. Mano kore nya game. Nyanyise ni koro puonjre dhuluo kabisa. Erokamano Willis Kasel kod Rafael. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Jwangi, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakari en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo RamogiTV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. My name is Elias Gassanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have currently, we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogia Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima, to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.
Radio Ramogi. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka okuchuni to kilose. Kineno kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel go kal Ramogi FM, kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Oyaore nyakora Mogajwang' ranyisi ni chenro misebedo kirito maka kawane ne ya mokinyi makawuono kokale Ramogi FM kod Ramogi TV machiegni kamoro mora ma intie wabudh kodi kanyakla wan kod weche ma bende mulo ngimani kaka pile, weche ma bende biro gero yi mabiro mi bedo kod ng'eyo. Ma en kaka wanene kawuono wuok tich tarik 14 ma dwe mar 8 higa mar 2023. Ma koro dok higa achiel nyaka ne land duoko mar yiero ma higa mokalo chien. Macharo tim tarik 15 aparo nyakora Mogajwang' mane IBC giko neno lando jatend piny Kenya Masani Dr. William Ruto kaka jaloch e yiero makamano. Nikech mago te koro to oserumo kendo nosese kaka jaluo wacho wadok ni machiegni waiko ni mathoth kaka pile iluonga ni Victor Tino Makajo mano ka yawuot luo ariyo mawigi timo jere ni kodwa ka Nyarawila pok oyudo thuolo mar donjo kaka kamano nyakora Mogajwang' ka odonjo to wanang'isu ni chalo nade yie mondo akaw thuolo mar wako Fred Governor. Oyaore kendo machiegni. Oyaore nya Victor. Gona nyasero kamano momiyo wa thuolo mondo mi wabed mangima kendo odiochieng' ma kawuono. Kaka pile awacho ga ni ok en kayiem nono kata automatic mondo mi wawere to kendo wachako dugu waromo gi jowinjo kachiel koda joneno ma neno okinyi ma kawuono. Koro miyo en ng'wono makende ma Nyasaye omiyo mondo wabed mangima. Victor, kao kamano to yiena bende mondo mi amos ni kora Ramogi ajwang' kamoro amora ma gintiere kuonde ma gichiewe e dho aore matindo gi madongo, dhogode, jok mantiere e holo, jok mantiere kuonde mopogore opogore, kata ne jogo ma bende kamoro ntiere e ute mag thieth kata mochio gi achiedh nade koni gi koni bende wakwayo ne gi yawi mar Nyasaye. Victor, yiena bende
tim mos makende ne Nyarawila kata dok ni podoko chopo Nyarawila nyo wito nyamin gi boma ma Kisumu ma bende en achiel kuom lit momakowa kata kuyo momakowa kech ing'eyo ni kama dhano betie wang' achiel to en gima lit koro ang'eyo ni pod wabiro twake weche ma bet samoro tenore gi weche mag thieth gi nyime kanyo. Erokamano ahinya. Maber ni gima rach ni misebedo kiluwo? Aparo ni gima bet odwa bedo ma rach Victor ni bang' higa achiel bang' yiero manotimore mana kaka iwacho kata ni en higa achiel nyaka ne watim yiero mokalo pod ok wago okang' pod wanie weche mag yiero kendo king'iyo conversation madhi mbele kaka piny tieni pod ok wa move on pod wantiere chalo mana ka gima yiero ncha notimore juma mokalo. Koro aparo ni king'iyo to dongruok monego bed ni dhi mbele kaka piny kata piny Kenya en gik ma pod ywaruok ntiere to ma en okang' koro onego bed ni dhano keto maino mathoth e tiyo ne jopiny. En wadong' gi gimoro higa 4 kende to yiero machielo chopo. Ka ok kamano to mana wach masira ma bende otimore Nyamasaria Kisumu kama lori mar tiang' kata niang' jo nego dhano 2 mano wach machopo kuom sani nikech en gima nchane chien kacha inyalo paro ni Abalawanga mano City manager ma Kisumu yande no ogolo chik ni loche mag niangi kata loche madongo sani koro ok bi yienegi mondo mi ging'ada flyover ma Nyamasaria ni to nyaka sani ncha wang'iyo ni magi gin ajali ma osebedo katimore thuolo malach. Aparo ni mana dweche 3 kende ka wanyalo paro masira marach mancha notimore kanyo. Koro ok wang'iyo ni to direction mano ochiwo cha en gima nowacha koso ne en gima ni iwacho kendo iketie tim mondo mi kik wabi wadhi nyime ka waneno dhano mawito ngimagi e yo moko winjore machalo koda mano. Erokamano elo tim kaka wanene wariwre kod Nyarawila watimo ni mos makende kuom nindo mar nyaminu duto kuom duto wene Jehova Nyasaye omiu teko kaka familia wan kodu kanyakla. Sini je Bonyo oyawore Jakobuya an maber neno ka ruoth orita maber makanye erokamano. Mokwongo we achak mana gi kama itiekeno en oro ote magwa mag kuyo ne familia mag japuonj George White Obala ma bende en wuon nyaminwa kendo osiepwa Roslyn Obala kuom wit achiel kuom nyithinde manyotimore juma makoro nyo watieko ne. Aparo ni weche matut wabro wacho bang'e to elo chenro mar kaka wanene RamogiTV wakwayo negi teko mar Nyasaye mondo Nyasaye obedie jakorgi ahinya, Nyasaye omed ho chunygi to kata ka koro gidhi mbele gi chenro mar pango kaka ibiro kow nyaminwano wamedo lamo negi kabisa nikech wan dhano wanyalo pango kaka wadwaro lakini duto Nyasaye ematelie. Koro en mna ni wamed lamo negi, wamed kwayo negi hocho makende nikech sami wito ng'ano musedak godo mudongo godo mabendu hero goyo chunya ahinya waketogi e lamo makende. Erokamano. Maber gi marach misebedo kiluwo nyaka ne waloro juma koro wachako juma nyien. VOJ maber thuth mokwongo en erokamano mara ne tim mar kaka wanene manyo kowa Eliel Achego Yago Moroni ka jaduong'na Were Miguda kotel ne Kodin kaka kapten margi agonu erokamano mathoth kabisa ni nuchung' kodwa nuchung' koda nyuala mar jaduong' e seche mane wako mama Roslea Miguda elo mama na Canon Margaret Otieno bende pod wamedo gonu erokamano kabisa. Mar ariyo en kendo erokamano ni nyeu biro dala luongo ni Body ka Elijah kowak East Africa mane bende upidho yien 316 mano kaka mar rapar mar chieng' mar nyuol mara. Go erokamano mathoth kabisa
kendo kana wuok kowak mor ne ng'eny ni to kara weche mag yien mwawachoga gi kara en adiera ni kwa wuok no adhi pidho yien to apidho yien. Koro elo anyuola mara, familia mara, benda medo gonu erokamano mathoth kabisa. Fred no kochopo lakini nyogo na simu. Moko no bende obro manyo nafas. Mondo bi ubendo chwoe nikech mana kaka wawachoga pile. Ni buru kaburu nyaka wakete yien. Nikech mano eka watimo gimiluongo ni wasekiwa ficha mar nyithindwa. Nikech futo mako lwasi oselokore kabisa. To ichako mna gi pidho yien. To mna kaka Captain Charles Odhiambo wachoga. Ni sama ber mano onego pidhie yien ne en nyoro. To ka nyoro no bai to kendo sama ber monego pidhie yien en sani. Koro pidho yien no en injili ma wadhi mbele gi lando. Dhano mang'eny nogo na simu tok mano ka penjo ka pod nitie yiende mondo gibi gipidhi to nakone gini buche ng'eny. Keluru yien wapidhi. Koro oro kamano mathoth kabisa. To maduong' moloyo tagone Nyasaye erokamano kuom ngima mosemeda. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya ne Canon Margaret kuom rwak manyien rwako wago maber mokalo kanyakla kod Victoria. Bonyo Senior Don Elijah Gatiri Otieno gi Chris Mupao Atiri gi Chris Mupao Victor kamoro kanyo ayujo ka Jeyo odiyo gi kidi nikech sama ne wan bank osetwak kane Jay ni dala to na winjo ka gweno moro kithni gweno no ne Canon winjo ka Canon wacho ni gweno mar Fred ne choka winjo ko wukume wawa wach mondo ka mama winjo to ngene nyaka sani pok yudo gwendi Bora watiek chenro watiek chenro ibro yudo erokamano neno makamano lano biere manyalo koro wacho nyakwara mga juang nikech thothne nyakwara mga juang kawabuko chenro ma awiye Inspector General mar Police Migosi Jafet Kome yande koro lieko ni mokuom josiasa mapacho ka ne okodo ringre joma osenindo kaka yo makende mar temo chayo kaka obila notiyo kod teko kowacho kanyo ni en gi neno moromo manyiso ni mane gima notimore kama kaka IG mar Police noloso nyakwara Ramogi. Haven't you seen the social media? Haven't you seen bodies, about many bodies put together, then pictures are taken, thrown all over in the social media? And the information I have is they go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. That is maintaining law and order, protecting life and property. Wanasiasa serikali yao ni kuzungumza na kupiga mdomo. Wapiga mdomo. Wanasiasa kazi yao ni kupiga mdomo, si wapige mdomo. Kazi ya polisi ni maintain law and order and protect personal and private and public property. Mano IG mar Police Jafet Kome kaneloso ka en kiganjo nyakwara mga juang bang ji penjore to en kanye bang riroge mag oganda gi piny ngima ywak ewi teko mathoth mane obila ne tiyogo. Fred wachak mana kodi IG mar Police ogolo duonde. Victor aparo ni en gima lit kendo en gima kaka inyalo wacho onge nikech ka IG mangima ma otelo ne obila jatendo obila nyalo loso kaka loso ni to nyiso ni kare waonge piny penji ni to ne ochopo kanade ere kaka jatelo ma omi teko mathoth gi katiba motelo ne obila kai manyalo loso kama to koro OCS mantiere sondo to nyalo loso nade obila bila mantiere police station to koro nyalo loso nade nekech katiba wacho ni IG office mantiere no onego bedne omiyo luor onego bedne en sura mar obila kata mar telo mar obila to Victor
kawa gi buok ahinya gima IG wacho nikech kapod IG ok owuoyo nyocha ker kata President William Ruto nowuoyo ka opuoyo gima ne obila otimo. Koro mae pinji ni to independence kech king'iyo dhok ma IG wacho gi dhok ma nyocha ne President wacho iyudo ka ok gin dhok mopogore, gin dhok madwa chal. Mak mana ni malitie moloyo en gima kizungu wacho ni insensitivity. Sama uwuoyo kama nitiere dhano manyo wito jogi ma samoro thoth gi nyocha ne pod ok oiki. To uwuoyo kama kowacho ni josiasa odhi kendo gigo pichni giwuoyo gi jok matelo kuonde ma ikane ringregi gi osiptende gi mondo mi gigo pichni ka gitemo paint obila e yo moko winjore. To penjo mana penjora bang' neno ka jal miluongo ni IG ni loso kamae en ni to kadipo ni josiasa nyocha ne odhi otudore gi jok matiyo kuonde mikane ringregi, bende nyocha ne gidhi gitudore kodgi mondo mi gigo jok mosewito ngimagi gi risasi kata gigo gi gima gin. Nekech nitiere report manyocha ne ochiw koda Amnesty International. Amnesty International ok en riwruok ariwa, en riwruok mar piny mangima. En riwruok man koda gi jolony maduong' madongo ma otelnegi gi Irungu Oton ma bende en osiepna, jal man koda lony malach. Koro ere kaka kata ka josiasa ncha nyalo riambo, to ere kaka Amnesty International nyalo riambo. Koro aparo ni Koome onego kwa jo Kenya ng'uono kuom yawo dhoge kendo golo weche machalo kama magi gin gik mane ok onego bed ni wuok e dhoge kendo okelo wich kuot ne obila. Maparo ni kata mana obila moko man gi lony ka nyo winje kowuoyo to penji ni to bende pache liu kata bende ne en e pache. Nikech mai makoro dhieri ni to boni no otiyo gi gimoro ma samoro owilo wiye. Nikech gik mowacho gi gin gik makawe gi buok. Magi ne gin yuaruok wanyalo wacho ne ntiere mag siasa, lakini IG mondo mi los kaka loso ni mae nyisi ni kata mana ja Kenya mawinjo ka jatend obila ne wuoyo kaka wuoyo. Nikech Victor, magi gin jo maril. Kidhi hospital to ni nwang'o ringre ng'at ka ng'ato nigi nyinge, to ringre ma ng'at ka ng'ato nie gi nyinge gin tiere kanyo, gin jok mikwano. To kong'i ringrego to thoth gi nyocho noyud kotho gi risasi gi magina. Minyalo ng'iyo ni ng'ani ne risasi ogo wiye, ng'ani ne risasi ogo tiende, ng'ani ne risasi ogo adundo mare. Ipenjori ni to jok mane tiyo hospital ka ema nyocha gogi gi risasi. Kora paro ni ochalo ng'ama ne ringo from accountability. Lakini kata koringo from accountability nitiere kit dhok monyalo tiyo godo. Aparo ni jok ma samoro winjo kata mana jok mantiere migawo mar obila, IG Koome ok owinjore telo ne obila nikech okelo wich kuot maduong'. Aparo ni onego bed ni okwayo ng'uono jogo manyo owito ngimagi, jogo manyo owito familia margi, nyithindgi koda wuonegi mondo mi okwagi ng'uono makende. Ka kamano to en ng'at monego bed ni igolo e apis. Ero kamano. Sine ji bonyo ithos ni wacho ni bedo IG mar police weche mag intelligence gin gik mo oyudo. Dibe ni nitie gimo ng'eyo ma wan wakia. Kaluro koda dhok manogolo ne. Victor, igeni isega winjo gidho waluongo gino nyango toyo. Yes. Jogo matiyo e kar kano ringre. Isega winje ka giwuok ni gioro barua kata oboke e ote ne ute fwambo e piny Kenya ka. Jomokalo kende mano bedo odiochieng' mokwongo. Gimine ka jogo matiyo e ute mag rito ringre wuog oko mawachi ni miwa evidence, miwacho ni wan noti kodwa mar golo ringre mawakano mawaloso kendo mawarito mag jogo moselal ni wamiyo josiasa gogodo picha. To in e ogai mar obila e pacho ka monego bed ni evidence, intelligence gi gigo duto in godo. Mano kata ka koro idhi bete odi ni chiemo kata ni madho breakfast ki nyithindi. To nyithindi bende wuoro to ni to mae to wuoro machalo nade. Gigo mane Koome wacho, an kaka nene medo mana ng'iso kido ng'at ma en.
ni okoromo bede ofis mar IG no. Nikech kuom achiel inyalo paro ka tend piny Kenya William Ruto okawo loch. To mana bang' dweche moko hinga 2 to wawinjo no mayo jatend piny Kenya machon apisa mage mane rite. To kano penje to wacho no timo mana transfer gi reshuffle matin. Gino manogo wi ji peksen kabisa ni to en ang'o maditimore. Kuom achiel emane wacho ndalo moko ka ni onge ng'anyo moro amora mabiro timore e boma ka. Ni dhano dhi mbele gi tijegi kaka pile. To kuoro polis gi loche turi e dier town. An VOJ ndalo moko bendo wacho ni bang' barua moro ne ndik ICC ni chal gi gima jomeru bedo targeted. Ni jothuri koro bedo targeted. VOJ nitie gik mang'eny ma Koome osewacho. Nikech ka sirikal nowacho ni chale ka gima jo Azimio, jodito mag Azimio ema miyo ji bunde. To nego ji e ng'anyo. An naparo ni mano ne evidence man kata intelligence mane obila emomiyo jodito mag sirikal mondo wuog oko mondo wach ni wang'eyo ni une mumiyo ji bunde mondo duogu neg godo joma timo ang'o joma ng'anyo. To koro kendo Koome duogo wacho ni onge joma nonege ng'anyo manyaka jatend piny osewacho ni nitie jok manonegi to negi mana gi jok mane josiasa omiyo bundegi. To Koome koro wacho ni ringre duto gin mago manogol mag jogo manonindo kaluwore gi yore mopogore opogore. Bende mi penjore ni to kara sirikal ni ringo kadhi kanye. Nikech jatend piny Kenya ok ja intelligence ok en obila. En imiye information. Jalopne ok en obila ok en jalweny en imiye information. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki on bende imiye to information gi duto wuok ka Jafet Koome. An abed William Ruto. Nyasaye okonyo Koome ok an William Ruto. William Koome ok en ng'ama ne chiwo kawuono kani ofis. Nikech apenje penjo mayom. Nini imiyo wa information ni jok monegi e ng'anyogi. Onegi gi bunde ma jodito mag Azimio moko emomiyo ji mondo dhi otim ang'o oneg ji mondo keth nying obila. Sani kori wachonwa ni ringre miwachonwa ni nitie jok manonegi gin mna ni nitie jogo matie ute mag rito ringregi emanotiyo gi josiasa moko. Adiera ni kanye. To kapok imiye adiera no mana kaka nyicho wacho ni joka ni mondo miye barua mondo explain. To ka barupi no pok ochopo tidog meru thuru. Nikech ma ok ng'ama koro kan jatend piny anyalo trust. Kawuono wacho ma kinyo wacho ma. Ok inyal trust ng'ata ina no. Gi office mar Inspector General of Police mathuru Kenya ka wan kamarach. Ma timore kinde mabende riwruok ma ok mag piny owacho ka otele kod subacheji ni odiochieng' manyoro nyiewo golo milome madwaro mar mondo mi thich oko Inspector General of Police kalo kod dhok mane otiyogo nyaka Ramogi ma bende pod medo kelo penjo mathoth malo duoko. In iparo nade? Wuok kodwa e Facebook marwa, Twitter handle marwa kod SMS mar Ramogi FM gi Ramogi TV okinyi mano makawuono. Nyaka Ramogi ka pod wane gik ma omulo ngima oganda. Oganda osebedo ka yuago dhogi tieko chal mar ute mag thieth nyaka ne ketgi thoth counties mekwa. Od thieth ma dongo e counties mekwa jopiny osebedo ka yuago ni chal ka gima nyau moro nitiere moloyo to kuom jochiw thieth giwegi kanyakla kod jomomi oteku mar rito ngima oganda. Ma en yuak ma kinde ka kinde ma oganda osebedo ka yuago koting'o weche mag nyau, koting'o weche mag onge mag yedhe. To kata kamano wadhi higni malawo na par nyaka ne obed ko sirikal mar kor gwenge. To pod wan kama wantie ni jomadongo wan kama rach ahinya podi mor pod onge. Osuptal lumien kar geno ma ng'ato ka tuo to ng'ini odhi chango to ma chal gi mopogore Senior J Bonyo. Erokamano VOJ. Ng'eny gigo ma sirikande mag county onego bed ni timo pod ok timre maber. Nikech higni 10 nyaka ne loch gwenge chakra yang Githurwa ka. Ma wachnwa ni weche mag thieth koro ter e county.
okaparie kanitie kaunti kata japiny manyalo wacho ni weche mag thieth dhi maber e kaunti mare. Nikech mokwongo, kawe yath onge to dakteche nitie. Ka yath nitie to dakteche nitie ndara gi gomo. Mano ng'isi ni nitiere gimoro marachie moloyo. To paro kendo ni nitiere attitude, gino miluongo ni kaka jok matiyo e ute mag thieth gi moko tiyo gi jogo monego bed customers mag gi magin jogo matuo. Nikech iyudo ka ng'ato ituo mihingori, magi monego bed ni iyudo mokwongo en first aid samidonjo osiptal, to kosiptal no onge gi nyalo to girifai giteri osiptal madibed gi nyalo mar thiedhi. To ka en e kaunti achiel tidhi osiptal awachni kaka Nyabondo, to Nyabondo onge gi yo mar konyi, onego bed ni ambulance nitie matiyo magoli to teri Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Nikech sama ambulance mar osiptal onge, nikech picha to aneno ka kitang'onwa pile, today I launched, today I presided over 9 ambulances. Kisungu kubwa. Kisungu kubwa. To sama koro jotuo dwaro gigi, tiyudo ka gigi onge. Nikech okapari ni kata ka osiptal lang' obedie ni nigi ambulance 2 kata 3. To ni ambulances gi odich te at the same time, mok nyal yud ambulance magolo jatuo point A to tero point B kumodhi yude services maber. Mano ng'isi ni mokwongo at the local administration mag osiptende gi nitie gik moko dhi mabeyo. Monego non mondo winj ni to ang'o marach, ang'o momiyo gik moko ok ti maber. To kapo wuok e local administration to nego bedie network. Maka en jatuo midwa no med remo, to wang'e no osiptal mane manigi remo, to aore kuro, to kata kinyalo or, to or remo no mondo tim ang'o otigo do kanyo. Tudruok no okapari ni podopo osebedie maber e kind osiptende mang'eny e piny Kenya ka. Emomiyo ineno ka wawito ji mang'eny. Nikech osiptal maka onge gi tudruok moro amora go osiptal ma next monego bed no oyude ang'o, oyude support. Samoro yudo ka driver mar ambulance ochunge dier town, dereba ni hotel madho chai gi mandas. To jatuo to hinyore, onego bed ni timo ang'owa, itero osiptal moro machielo. Koken dereba to en ng'ama coordinate gigi, tikoni ni ng'ama no onego bed ni coordinate gigi ok wayude simo. En gino marach, miyo wawito ji mang'eny e yo moko onego bed ni timre godo. An kaka nene en ni ochopo sama koro japiny, mana kaka yande nitie maandamano kwa wacho ni serikal mar William Ruto ni onge gik matimonwa, bech ngima ni malo. Jopiny mondo bedie mondo wuog oko, ogoye mbaka gi governors mag gi e piny Kenya mzima. To gikoni ka ngimawa ok ber, kok wayud thieth maber, to kata gigo mutimonwa umiyowa fertilizer, umiyowa kodhi, umiyowa rombe, umiyowa ang'o, ok bi konyowa nikech ka ngimawa rach, to gigi kayiem, counties wa koro nego ket maino e weche mag thieth. To beda ma governor bendo ng'eyo no osiptal nyaka bedie gachiel 2 3 maka onge to mano koro muluongo no osiptal. Nikech mane kwa bro konyo jo thuru. Nikech ng'in tabu masebedo kaneno ka nitiere gedo to igero kuonde mang'eny malich. Brick and mortar concept ng'eny ndi. But personnel to gi medical and medical supplies onge. To bende kiloso kata gi riwruok mag dakteche mang'eny bende gin osiepo waluongo gi RamogiTV ka gi Ramogi FM. To ka gichako pimo ne shida magi kale kaka jotich, bende ng'eny malich, mang'iso ni gin bende gin demoralized. Jatuo ni kanyo, tikoni jatuo ni kata ka ng'akoro kona dwa thiedhe, gik ma thiedhe go ni kanye. Apani mahino VOJ, higni 10 tok devolution, loch mar gwenge. Health ka counties nyalo kete mahino molo gimoro amora. Nikech dhano mangima emibro miyo services moko gi. Dhano mangima be mibro manyo kura kuomgi.
To dhano mangimani ema bro tiyo matek to golo usuru mar county to gi mar national government mondo county odhi mbele to national government odhi mbele. To samo ino ja ohala to tuo oloro dukane to kodhi e osiptal ni to koyud thieth tikone ni dhi ang' item Kisumo, ang' item Siaya, ang' item Homa Bay, item kata mana Kiambu tiyudo ka oloro dukane no ndalo 4-3 usuru ma county yudo onge. So an kaka nene mondo iloch gwenge ni utinwa maber wakwong wang'iye weche health. Ni japiny kowuok ni dhi osiptal to kawo sa matin to yudo thieth maber to ang' oduogo dok e tije ni kotiye motegno kata ka en puothe mopuro kata ka en ohande moloko to sirikal mar county bro bedo gi mijing'o mar dhi juoge mar dhi kwayo osuru nikech ong'eyo no osuru ne ni dhi tiyone maber osiptal. To kok timre to japiny bende bedo gi toni to agolo osuru nang'o to thieth monego bed na yudo ang' adhi amanyo osiptal ma private ma dhi chule pesa mang'eny. So weche thieth gi kinyalo losi to wabro konyore matek mokalo. Kisungu moro nitiega mawacho ni health is wealth. Ngima en ang'owa, ngima en mwandu. Wakawe uru kaka en no. Ni waketo jowa mobedo mangima maber, ni giyudo thieth maber, giyudo services osiptende maber. To japiny bro koni loch gwenge manokel, ma jothurwa wacho ga ni Raila Amolo Odinga manokelo ne. Gibro wacho na diera Raila nokelo counties to aneno ber counties. Yerukamano. Inyalo go kodwa mbaka nyakwana mga jong'in bende iparo nade in samoro kidhi ute mag thieth mag piny owacho county kama intie bende imor gi kaka gichiwo chenro mag thieth kuondego nikech ing'eni kaka nasa wacho motelo osiptal Fred en kar geno ni ka malaria moro nogoya tadhi yudo konyruok. Ywak gimoro lake manitiere kendo geno cha bedo maonge. Victor, ayie gi gik ma senior Jay wacho to kendo amed ni ei kuonde duto te ma ji dhiye onge kama ng'ato dhiye, onge ng'at ma dhi osiptal nikech mor ni ng'ato wuok ni an Fred kawuono to adwa dhi osiptal nikech ahero mondo adhi awinje maber osiptal kono. Ng'at moro amora machako wuoth kendo dhi osiptal dhi nikech rem, dhi nikech lit ma en godo, kata mana nyuola mawuok mondo mi giter ng'atgi osiptal. Koro osiptal pok ne ng'ato wuok e chieng' moro achiel mana kaka iwinja wachono ni an to kawuono adhi aba osiptal adhi mondo adhi ago mbaka gi dakteche ka. Koro miyo ntiere weche mabiro ka e adek. Mokwongo gin weche motenore gi yom mag jok matiyo osiptende gi. Ntiere osiptal kuonde minyalo yudo ka yath nitie, osiptal bende oger maber, lakini jok matiyo osiptende tiyo ka gima no otwegi gi ngori kaeto ywagi kambura kitero gi mondo mi gidhi otiyo osiptende go. Ntiere jok ma bende tiyo tich maber, ntiere lakteche ma tiyo tich maber, nurses ma tiyo tich mowinjore, gin bende wadwa go ni giero kama. Ok nurses te maricho, bende ok dakteche te maricho. Ntiere kuonde ma kidhi tibiro ka laktar wuok oko ma ok odwa neno ka ji nie line, kendo kuwuok e line to penjo ni to bose konyu joma nika. Koro mae momiyo iwacho ni tiyo osiptal en luong. To chalo nitie joma no ketie e okapu kata otwegi e gunia, koko twe dho gunia, koko ywagi ni in kwaneni to bi dhi thiethnwa ku. Koro dhiri ni tang'o momiyo mondo ang'o mochune ni nyaka oti mane osiptal. Ma en gima timore kata mana sama wawuoyeni. Ma Victor, ibiro yudo ka ng'ato nodonjo osiptal sa 12 okinyi to biro chopo nyaka 12 odhiambo kapok oneno laktar. To laktar ni ichule. Koro king'iyo pogruok mantiere ka tibiyudo ka kidhi osiptende ji giwegi to kata pok ichopo e dho gate, pok ichopo achopa moneni biro, to redio osekel ng'ango iywayi mondo miteri nikech ging'eyo ni Simon biro wuok ka. Lakini king'iyo ok ji te mantiere gi nyalo mar dhi osiptende mar ji giwegi. Emomiyo sirikal keto omenda mathoth, kendo keto omenda mathoth e budget nyaka sirkende ma counties mondo mi public facilities kata sirkan ma osiptende mag piny owacho
jopiny mathoth ong'i kaka nyalo yudo thieth kuondego. Eka ntiere yom mawuok kuom telo mar osiptendegi. Ibiro yudo ka laktar irito mana kaka isewinja wacho, no nyisi ni irit daktari samoro miyo madhi konyore, ok wadwa luongo nying osiptende nikech wang'eyo gima thoth, ok dang' waluongo gima watiek gi sani te. No timni booking, tinyisi ni rit matin daktari biro. Kare daktari pod ni osiptande. Samoro sama gibiro Ramogi ka to bende giwuoyo maber de. Laktari pod ni osiptande, ibiro rite. To Victor, onge gima lit kaka ng'ato wito jatuone ma samoro ni inyalo kony ngimane. Mae miyo chango mar chuny ng'ani budho ahinya. Nikech oneno ka tho mar jal makama ne en gima ni inyalo geng'. Koro onge gima lit kaka tho matimore ka en tho minyalo geng'. Iyudo ka dhano oriedo line chakre okinyi nyaka odhiambo. Tipenjori ni jotich gini kure. Koro malit moloyo ni kipenjo tiyudo ka laktar makama ponie e kama othiethe osiptande owuon. Ibiro ka daktar makama pod ntiere gi booking mopogore opogore. Koro aparo ni nyaka seche ma wan gi 10 years ma koro wapare weche mag devolution gi, en conversation ma nyaka wabed godo. Gitend osiptende gi, nikech ibiro ng'iyo ka osiptal nigi board mare. Ma samoro ibiro ka jok mane board gi bende ok gin lakteche gi te. Nitiere nyaka jok ma represent community. Onego bed ni ka gibiro to ok mana allowances kende ma ginwang'e meeting gi. Giwinjie bende ywak jopiny, nikech gima dhano ohero ni chairman mar board mar osiptande ni gi jok makia gi ng'a ka gisebiro ta superintendent osemiyo gi allowance mar gi 100,000 gi kwano gidhi. Gik matimore osiptal ka ok ginyal ng'eyo. To mae bende donjo nyaka jotendwa. Mjumbe mogero osiptal kata mokonyo gero osiptal gi CDF e facility no. Ang'o ma moni chieng' moro tirwako mana kabudi to gi mask iumo wang'i. Tidhi adhiya iweyo kanyino kaka jopiny mitelo negi itayo. Mabe ng'ama ong'eyo ni mheshimiwa ni kanyo onge. To shida matimore ni waheshimiwa gi bende osiptende ma gigero gi ok gidhiye. Giwinjo osiptende gi mana kaka gweno winjo aora. Ncha ne en gima ber ka naneno ka gavana ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o bang' ka nyocha ne gima ne timore Sondu ka to nowinjo ka ntiere lit moro ma nyocha ne en gode dende. To neno kowacho ni gini ok anyal rito ni tera oko, tiekna go uru mana gi ka. Modhi e osiptal ma Jaramogi Oginga mo on temo chiwo ni kar gigi gin gik minyalo tim ka. Koro Victor, sama wawuoye ni nitie ji mang'eny man gi lit, to lit ma gin godo okel ne yom mar jok matelo e osiptende. Matin momiuni, ang'o ma utimo godo? Mondi matin ma untiere godo kiwacho ni kata king'iyo mana weche mag yedhe, to en gima iwacho kinde duto, yedhe ineno kokel gi lori, gibedo flagged off, to bang' thuolo matin dhi kata mana osiptal moro amora sama wuoyi ni penj kata jawinjo mawinjowa, ibi nyisi ni dhi nyiewo yadhne. To yedhe to king'iyo procurement mitimo pile pile ma KEMSA chiwo yedhe koa Nairobi kaka dhi e ground, yedhe go onge. Koro chuno ni nyaka ng'ato dhi nyiewo. Samoro iyudo ka ni ionge omenda no minyalo dhi nyiewo godo yath. Kare koro wawinjore no omenda madhi kuom yedhe madhi e accountant koro wegi mondo ng'i kaka inyalo ket pesa ne lwet jopiny mondo jopiny odhi onyiew yedhe oko. Nikech tuo onge ng'at maluongo tuo ni mondo bi. Wang'eyo ni samoro nurses timo matek ahinya. Tiyudo ka samoro bende attitude ma ji nigo monyisi ni waseneno mang'eny. Ma ng'ato onwang' ajali to en ilo. En yelo kama no wecha en piny mupenjo ni yawa. Ang'o matimore? Koro aparo ni katieko to gima timore ni most cases bende ok bed reported. Mana kaka Jay wache ni nyaka koro wabed gi kantiere gima ne dwaro chuny maandamano koro. Ma jopiny nyaka wuogi oko ka dipo ni osiptal mantiere gweng', mantiere county, kata obed mane county ok thiedh dhi e yo mowinjore. To en ratiro mar jopiny wuogi mondo mi ging'e ni board makama, nikech seche moko bende kata mana jofwambo ok nyal dhi kamanyo cases gi kuonde ma gintie. Nikech ng'iyo ni cases mobedo launch samoro bende gi riwruok mar tiyo ne mar lakteche gi samoro kawo thuolo malach kapod ok gibedo investigated. To kata gibed investigated, ngima dhano ok nyal chung' gi pesa. Koro aparo ni prevention kaka inyalo los gigi. Kopo no osiptal nigi jotuo ne lakteche tine kata